Mana kamano nyako Ramogi Juang machiegni e chenro mar mbaka oromo. Mana kaka nyinge ma en chenro mabende wagoyo mbaka mabende wachwalo kata wabiro chwalo nyaka e kor gwenge kama intiere. Kalore ni chenro makamae wabedo kod thuolo mar yudo duondo jopiny kotudore kod weche mopogore mabende wabiro twake e chenro mar mbaka oromo. Chenro mar mbaka oromo bende wami thuolo mar winjo moko kata mar winjo moko kuom weche manyien mabende waluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Weche duto mabende biro yudo kuku kachiel kod tiendgi e weche wa manyien duto mag odiochieng' makawuono. Bed wechego mag siasa, wantiere kanyo kod wechego mag thieth, wantiere kod wechego motenore koka achal mar arita kwe pacho kae, wechego mag somo kachiel kod weche duto te matimore pacho kae. Ka bende waluonu nyaka mago kuom weche matimore pinje maoko maponono in kaka ja Kenya inyalo bedo kod gombo mar ng'eyo gima timore e piny ngima. Mane momiyo wan kaka Ramogi TV wan wang'i mar menyo ni gigo duto mabende timore e kor gwenge duto mapacho kae kachiel kod mago mabende timore e pinje maoko. Kata kamano nyako Ramogi Juang ka wachako chenro mar okinyi makawuono akwonga mi chal mar fwambo. Chal mar fwambo ka wachako kod wechego mag siasa. E weche mag siasa nyako Ramogi Juang okinyi makawuono campaigns biro dhi kanye. Campaigns mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kawuono biro bedo e gwengego mag Laikipia kachiel kod Nyeri. Ka bende e gwengego mag Laikipia gibiro bedo na Nyuki kata gibiro bedo Laikipia na Nyuki kachiel kod Kanu Grounds. Ka bende Nyeri kocha to gibiro bedo Ruringu Stadium mano e county Manyeri. Campaigns makamago sani koro chuo chieng' e pacho kae kaluore ni odong' mana ndalo 12 kende to jo Kenya dhi debe. Jo siasa owuok oko mar sero ombulu e kor gwenge duto mapacho kae mar mondo mi jopiny omed ng'eyo sera kata manifestos mabende gintiere godo mabende gintiere kod geno ni nyalo konyo e loko piny Kenya kaponi giyombo mano e yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Nyako Ramogi Juang to kapod wantiere e wechego mag siasa bende nitiere moko kuom jod bura kachiel kod MCAs mago mabende gin mawuok e duond burano mar UDA. Nyaka sani koro malingling mabende donjonwa en ni nitiere jod bura kata MPs kachiel kod MCAs moko mabende koro ojuango duond bura mar UDA kendo koro oriwore kod riwruogno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano motelne kod ogai margi ma en Raila Amolo Odinga. Wach makamano akata ler matut e wi jod bura kachiel kod MCAs makoro ojuango UDA kendo odonjo ei Azimio. Wabiro ng'isi ni gin jod bura mage, gin MCAs mage mowuok e UDA kendo nyaka sani odonjo e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Weche makamago ibiro yudo e weche wa manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Ka wawere kod wechego mag campaigns we wang'ane ni to chal mar arita kwe ang'o matimore kawuono. Akawadhi e chal mar arita kwe nyako Ramogi Juang jatenda migao mochung'ne wechego mag arita kwe pacho kae mano Dr. Fred Matiang'i odiochieng' makawuono kata igeno ni obiro chopo e romo moro e magawa moro mabende nitiere buore Nairobi kae. Ka bende entiere kacha mar mondo mi ochiw ler mar wechego mag kedo kod wachno mar luoko pesa e pacho kae. Kaluore ni mago e moko kuom gigo maponono thiro dongruok ma pacho kae. Wachno mar luoko pesa kata money laundering nyalo bedo ni nitiere jomoko e pacho kae gintiere kod ohelni ma ok opuodhi. Kata kamano gitiyo kod ohelni go moko puodhi kendo pesa makamago giketo e ohala machielo mar mondo mi ni pesa no onena kaka pesa maler kata kamano ok gin pesa maler. Mage moko kuom wechego mabende Matiang'i biro kedo godo e romo mabende obago kawuono e magawa moro buore Nairobi kae ka jafombo marwa Walter Nyambaga nitiere romo makamano kendo biro miyowa kuku kachiel kod tiend weche mabende timore e romo makamano. To kapod wantiere wechegi mabende otudore kod arita kwe e pacho kae Tokwuok e romo makamano jatenda migao mar arita kwe pacho kae Dr. Fred Matiang'i kotene kod jagoro mongirore mano migao mano mar correctional services mano Mikai Safina Kwekwe
odiochieng' ma kawuono bende koro gibiro limo kata gibiro neno ni chenro go mag neno ni jotwech chal mar ngimagi obedo e yo makare. Gibiro chopo kanyo mano kar tiegruok mar jogo mabende tiyo e od twech mabende yudore Ruiru mano bore Nairobi kae, kata mano Kenya Prison Staff Training College mabende yudore bore Nairobi kae. Mano Matiang'i kaachiel kod Safina Kwekwe biro chopo kanyo odiochieng' ma kawuono mar neno ni kata mar tayo chenro no mar Kenya Prison Service Rapid Results Initiative. Weche makamago Nyakwara Ramogi Ajwang' bende wabiro luonu machiegni kendo wabiro ng'isi ni Matiang'i biro chopo kanyo kar saadi to gin moko kuom weche kaka mage magibiro ng'iyo e kinde mabende gibiro limo mano kar tiegruok mar jogo mabende tiyo e ute twech ma pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang' kapod wadhi mbele kod chal mar fwambo akawang'iyo weche mamoko mabende timore e chal mar fwambo. Nyakwara Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono duola mabende ochung'ne osara mag piny owacho mag osara mag jotije mag piny owacho mano SRC kawuono ka gitudore kod ke gibiro bago kata gibiro bedo kod romo moro mano kar sa mag migago odiochieng' ma kawuono ka bende gidwa mana temo menyo matut nitiere migepe moko kata mar temo yango ni ng'amonego bed ni chung'ne osara mag jotije mag piny owacho kaluwore ni gisebedo kod ywaruok makoni kod kocha kotudore kod wechego mag osara mag piny owacho mane momiyo gidwa bago romo makamano mar chiwo ler makare e wi tijno mabende SRC nitiere godo e pacho kae kaachiel kod tieko ywaruok kata gwandruok moko maponono gintiere godo e pacho kae. Weche makamago Nyakwara Ramogi Ajwang' wabiro luonu machiegni kendo wabiro mi kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Akawa were kod mano we wadhi aneni to e kaunti ma Homa Bay ang'o matimore kanyo. Nyakwara Ramogi Ajwang' picha mineno kanyo mano picha mar jaloso e lo piny owacho mano Cyrus Oguna. Cyrus Oguna odiochieng' ma kawuono biro timo limbe mare kata biro dhi e kaunti ma Homa Bay kama bende obiro tayo chenro no mabende wanyalo wacho ni en mar jiwo rowere mano e kaunti ma Homa Bay. Aka bende obiro nono chal mar gedo mano mar wang'apaya mar Mbita Sindo Kiabuya kaachiel koda Karungu mano mayudore e kaunti ma Homa Bay. Limbe mar Cyrus Oguna e kaunti ma Homa Bay e kinde mabende obiro nono chal mar projects mag jiwo rowere kaachiel kod nono chal mag apeini migero e pacho kae. Weche makamago bende iluonwa machiegni kod jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay mano Ali Abich kendo abiro kelo ni kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Akawa wuok e kaunti ma Homa Bay wadhi e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu Nyakwara Ramogi Ajwang' kawuono jagoro mongirore e migauno mar arita Karanja Kibicho. Odiochieng' ma kawuono nyaka sani maling'ling madonjonwa ni gintiere e romo moro mabende olor dot kata closed door meeting mabende obago e kaunti ma Kisumu kono kod ruodhi kaachiel kod jolupgi kata chiefs kaachiel kod jolupgi mabende yudore e kaunti ma Kisumu. Kata kamano ang'eyo ni tok romo makamano mabende en romo molor dot kata closed door meeting. Tok romo makamano ang'eno biro bedo kod thuolo mar wuoyo kod jofwambo kendo jofwambo magwa nitiere boma ma Kisumu kono mar luwo machiegni ni romo makamano mabende ibago kod ruodhi kaachiel kod jolupgi en romo mabende gitemo lalore e wi weche kaka mage weche mabende wabiro miyi kata wabiro menyoni e kinde mabende wabiro yudogi e mesawa maraka weche manyien. Kopogore kod mano Nyakwara Ramogi Ajwang' we wadhi aneni to kadho wath nam chumbi to ang'o matimore. Kadhowath nam chumbi Nyakwara Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono apisa jandik duond buche mag siasa e pacho kae mano officer of the Registrar of Political Parties kawuono chano mar tiego mago chief agents mag jolara kombe mawuok e kaunti ma Mombasa
Kwale kod Kilifi ewi chenro mag yiero. Parni nyaka sani odonga mana ndalo 12 kende to jopiny dhi e yiero, omiyo weche mag tiegruok makamago gin weche mabende onego bed ni puonjo chief agents mago mag josiasa mabende laro kombe mopogore opogore pacho kae, mar mondo mi ni e kinde magintiere kacha, e kinde mabende gintiere kuondego milute ombulu, ang'o monego bed ni gitimo, ang'o ma ok onego bed ni gitimo. Weche makamago kata tiegruok makamana ang'eyo ni kosewuok e gwengego makadho wath nam chumbi. Ang'isi kanyo ni kawuono obiro bedo kotimo tiegruok makamano e kaunti ma Mombasa, kaeto obiro dhi e kaunti ma Kwale kaachiel kod kaunti ma Kilifi. Mago gwenge duto mabende yudore kadho wath nam chumbi. Wach makamano bende waluonu machiegni, kendo inyalo bedo kod geno ni gin achiel kuom weche mabende ibiro yudo e weche wa manyiena mag odiochienga makawuono. Puonj makamago bende biro e kinde mabende nyaka sani waseneno e kindego bende medo puonj ji ber mar keto kwe kaachiel kod dak kumoro achiel, ahinya to sani mabende piny Kenya ikore ne yiero maduong'. Parni odiochieng' manyoro bende ane waneno kanyo ka osedadho jogo mabende laro komno mar tend piny Kenya, ka moko kuom gi nochopo mar mondo mi obede twak makamano, moko kuom gi tok nochopo. Kata kamano giduto nomigi thuolo maromre mar medo uso sera margi ne jopiny, omiyo jogo mabende biro bedo agents magi bende ber kitiego mondo ong'e gino magi biro timo mar mondo mi gin be ginyakwe ahinya to e kindegi mag yiero. Ka wawuok kadho wath nam chumbi, we wadhi aneni to e kaunti ma Kisii ang'o matimore. Nyakwa Ramogi Juanga tipo mabende ineno e wang' jowi mari kanyo, mano nyamburko mabende ne en mara campaign, mano mar jalara koma governor e kaunti ma Kisii, mano Manson Onyonga. Nyamburko mare noyudo masira mar apaya, kendo nyaka sani weche madonjonwa en ni ji 3 owito ngimagi e masira makamano, kama moko to bende odong' kod hinyruok makoni kod kocha e kinde masira makamano. Gie thuolo ni watudore kod jafwambo marwa mantiere kaunti ma Kisii, mano Crispina Otieno, mar mondo mi olernwa ni masira makamano notimore kar saa adi, to notimore to e kinde mabende notimore ponono jogo mane oyudo hinyruok oter e od thieth mane. Crispina, kinyalo winja ka intiere kaunti ma Kisii, inyalo mano chiwonwa ler matut kotudore kod masira no mar apaya mabende ojuko mano nyamburko mar campaign mar jalar kom governor e kaunti ma Kisii. Crispin. Awinje yo makare odiochieng' manyoro, odhiambo manyoro ne jogo magin jo Kenya National Congress kotelnegi kod jago mochung'e madwaro kom governor ma Kisii, mano Manson Onyonga, ne ojok wuok e liel moro mane nitiere gwenge ma Kitutu Masaba, kendo kane giduogo kaunti ma Kisii e apaya mar Kisii Kilgoris ka ma iluongo ni Nyambuno, kanyo mane ajali otimore, ka gari moting'o jogo magin jok ma rite kata security team mag Manson Onyonga ne nitiere e probox e kinde mane ajali no otimore, koriwo nyaka japiko moro, to kanyo mane gari mane gintiere mar probox no ne orol, kendo ne onego jo arita mage ji 3, ka moko duong' ma kaunti ni ma Kisii kama pod gimedo yudo thieth. Kata kamano Oyongo olero ni nyaka sani koro ok gidhi timo campaign kaluwore kod wach manotimore, ajali motimore no, ka gimedo kwayo, gimedo bedo kod kuyo kod lit gi anyuola jogo ma owito ngimagi odiochieng' no manyoro godhiambo. Kata kamano warito twak kod obila kaluwore kod masira ma otimore odiochieng' no manyoro godhiambo. Gilenore ni ka nyaka sani chal jogo ma ohinyore dhi nade, kendo bang'e kanyang' nodhi nyaka hospital maduong' mar Kisii mondo owuo kod jogo mane nitiere e gari no mar probox. Gilenore ni gima made dikel masira makamano odiochieng' manyoro godhiambo. Choice. Erokamano ahinya Crispin Otieno kowuok e kaunti ma Kisii kuom chiwonwa ler matuta mano ewi masira mabende noyudo gacha campaigner mano mar jalara koma governor e kaunti ma Kisii, mano Manson Onyonga.
mano mabende nyaka sani weche makamago manaka kiwinjo nyakwara Ramogi Juang. Crispina Otieno pod iluonwa machiegni kendo biro chiwonwa nyaka ler mabende biro wuok kuom obila mabende obiro loso godo e kaunti ma Kisii. Ka wawuok e kaunti ma Kisii, we wadhi aneni to e kaunti ma Migori to ang'o matimore. Nyakwara Ramogi Juang e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono, weche madonjonwa nyaka sani en ni obila omako jaod bura machon ma Nyatike, mano Edick Omondi Anyanga, ama bende nomaki toka ne oyudi toka kane ochielo kod magina jago moro. Wach mabende notimore mano kuondego mag kata e gwengego mag Luanda, mano e sub county ma Nyatike e county ma Migori. Anyanga bende akaluore kod mano county police boss kata jatenda obila mano e county ma Migori, mano Maka Wanjala, ibiro tere e nyim doho odiochieng' ma kawuono mar mondo mi oler matuta kaluore kod wachno mar chielo kod magina jago mo. Kata kamano malingling mabende ne wayudo ni Anyanga korka kore en olieko ni jogo ne ponono no ochielo magina e kor yamo e kinde mabende ne wacho ni nerika owuotho kodhi kata odhi e kar jot mare kama jomoko mabende nokia, to wanyalo wacho ni nobuge kor yo, to mane momiyo ne ogolo magina mare ma ochielo gi godo. Kata kamane no wacho ni ochielo e kor yamo. Nyaka sani obila nosemaye bunde mare mabende notiyo godo e chielo jogo mabende kata nochielo gi magina jogo mabende ne or group moro mar jogo mabende noromo godo mano e wang' apaya e kinde mabende ne odhi e kar jot mara. Nyisi kanyo ni jago moro ne oyudo hinyruok e kinde, wanyalo wacho ni ne masira makamano. Kata kamano nyaka sani wach makamano e wi tere e nyim doho kawuono wabiro menyo ni matuta kendo wabiro miyi kuku kachiel kod tiende odiochieng' ma kawuono. Ka wawere kod gigo matimore e kaunti ma Migori, wadhi nyaka e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Siaya Nyakwara Ramogi Juang odiochieng' ma kawuono, moko kuom gigo mabende waluonu machiegni en ni Lake Victoria South Water Development Agency odiochieng' ma kawuono biro sidho project mano mar omenda madirom $8.3 mano mar gedo mabende ibiro tim e skund primary ma Obedi mabende yudore e sub county ma Bondo, mano e county ma Siaya. Wach makamano bende iluonwa machiegni kod jofwambo magwa mayudore e county ma Siaya ka bende gedo makamano onego bed ni timore kaluore ni wechego mag gedo e skunde ma pacho ka osebed kitimo kaka yorno mar jiwo somo mano e bulai manyien mar somo mano mar competency based curriculum CBC. Nyakwara Ramogi Juang gikanye machopo godo e giko mar chala mar fwambo okinyi makawuono. Kata kamano chenro podi iela, chenro podi dhi nyime. Tok chal mar fwambo wabiro kawo yoyo matin, tok yoyo marwa chenro mabiro en twaka e chenro mar mbaka oromo. Twak mabende asenyisi ni wabochwalo ni nyaka e kor gwenge kama intiere. Itudori kodwa e yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka line marwa mar ote machuok ma en 33600. Facebook kacha wantiere live iyudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Tokyo matin wadonjo e twak, kikidhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Rabuon mobul, gik ma idwaro, rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose: bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack.
mangisi ni mara e kama watede ma e kama walose Akionge batahera unge Suni koro monja hera Vitu mara tari ni kwa Ramogi wacho ni ketema naka Kuka wachake, kuka wadu wa mwoke Kuka kuneno wane mawanka Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chiengeso ka chakore sa 11 mamidhiambo. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuanga etwa kamarwa marario e chenro mar mbaka oromo mabende chakore sani nyakango mol kanyo sa abicha maro nyanga kwa imar mondo mi bed koda nyaka e giko mara chenro makama nyako Ramogi Ajuanga etwa kamarwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono podwadwa medo nono twaka mabende ne en mara jolara Compton Kenya mabende no timore midhiambo manyoro mano e mbalariany mar Katholika University of Eastern Africa mano bore Nairobi ka odiochienga manyoro ne waneno ka etwaka mokwongo mabende ochakore sa 11 mamidhiambo anyaka asario kanyo nenego bed twaka e kinda jogo malaro Compton piny Kenya ariyo mano George Wajakoya ka chiel ako David Wahiga Mwaure kata kamano ne waneno ka Wahiga Mwaure orakore kende kacha kendo en kende mano chopo etwaka machalo koda mano ka etwak manariyo mano nego bed e kinda jalup jatenda piny Kenya William Ruto koda ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga bende ne waneno ka William Ruto kende emane ochopo etwaka maka mano matende ni jiario no ng'anyo moko chopo to jiario mamoko ne ochopo etwak machalo kon mano kata etwak mabende no baga kodo ute fuambo e pacho kae kendo jiario mabende no chopo no migi thuolo maromre mar mondo migi med usone jopiny Kenya sera margi kata nyiso jopiny gigo mabende gibiro timonegi kaponi giyombo e yiero maduong' mara tarik 9 dwe mar 8 higani eskinde mabende odong' ndalo 12 kende to jo Kenya dhi edebe. In kaka japiny mabende ne luo twak makamano twak ne chalo nade e kind Wahiga kachiel koda William Ruto jatelo mane mabende no mori to wach twak makamano bende onyalo loko pachi e wi jalno mabende biro goyo ne ombulu mano eko elemono maratenda Kenya yorono ote mari e namba mara 3 auchiel 00 Facebook kacha wantiere live
yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE, YouTube bende wantiere live okinyi makawuono inyalo yudo wa Ramogi TV. Nyako Ramogi Juang okinyi makawuono okan kenda mondo wabeda kod twak machalo kama, mano twak mar nono wachno mar twak mar piedho jogo malaro koma tend Kenya. Antiere kod wendo mabende wabiro tudore kode ka entiere e studio marwa manitiere e boma ma Kisumu, mano Morina Kemunto mabende en janon weche mag siasa mabende wabiro bedo godo kod thuolo makende mar bedo kod twaka maket kod Morin Kemunto ichiu nade e boma ma Kisumu kono kinyi makawuono to kaluore kod twaka mar piedho jogo mabende olap dhogi ndong ne komno mar tend piny Kenya. Twak makamano korka kori no bedo nango odiochieng' manyoro Morin. Erokamano, achiew maber, Kisumu chiew maber, kendo amor mar bede twak makawuono ni. To mana kaka isepenjo, twak no timre nyoro, to an gi madamed wacho ni twak ni ok en debate kaka ncha waparo ni onego beni obedo. Twak ni en twak mar ng'at achiel kachiel ma waluongo ni interview. To kaka ne waneno, mokwongo ne wachako gi Wahiga mane obiro moloso e weche mang'eny kabisa modwa mondo otim gi penjo mano penje nyoro. To mana kaka iwacho mar ariyo nen mar jatelo ma en jalup ker William Ruto mabe nobiro moloso e weche mang'eny. Though ka wasomo gik ma jopiny wacho kawuono, giwacho ni nok gibedo satisfied. Jomoko to wacho ni no bedo satisfied. Erokamano. Akiwacho ni jopiny moko wacho ni ne gibedo satisfied kata twak makamano no morogi, jopiny moko bende wacho ni twak makamano komorogi. Ponono nitiere weche kaka mage ma ok no mul e twak makamano ma japiny ne nyalo gombo mar winjo. Ingeni twak ma wantiere goro mar presidential debate en gima pod nyien ne ji mang'eny. Koro kiloso gi jopiny, tiyudo ka jopiny mang'eny ne paro ni ma en platform momi jotelo gi mondo ous manifestos gi. Koro ne jopiny mang'eny ma wase wuoyo godo, mano wuoyo godo nyoro, ma wuoyo godo gokinyi sani, giwacho ni ne gigombo mondo giwinje gima jogi nyalo uso e manifestos gi. To ntiere jomoko momor ma wacho ni ber nwach sani king'iyo piny Kenya kae ngima odhi malo kabisa. To ne gigombo kaka achiel kuom gima en jalup ker Ruto ne wacho watch taxes, kaka gidwa ensure ni taxes obedo reduce, kaka gibodhi loso gi joma miyowa omenda kaka Kenya mondo ngima odog piny, mondo bed mayot ne jopiny. Yeah. Kapodi antiere kuomi Morina Kemunto e twak mar okinyi makawuono, jalup mano jalara koma ten piny Kenya kod otiko mar Roots Party mano Georgia Wajakoya kachiel kod Raila Odinga gin ok gichopo e twak machalo kod mano. Twak makamano kata obedo ni ok ne gichopo, in korka kori wach makamano ne odhi maber kose gin bende nonego bed ni gichopo achopa kacha to girakore mana kaka jowetegi nochopo kacha mar mondo mi giusa kata gimed lero ne jopiny gigo mabende gibiro timo mano kaponi giyombo e yiero maduong' mar dwe mar 8. Ing'eyo jotelo gi te gin gi jolup gi manchaluogi. King'iyo Honorable Raila Odinga en gi jolupne, king'iyo Wajakoya George en gi jolupne, king'iyo jatend piny gin gi jolup gi gite. To jolup gi ne gombo ni mondo gibiye gite, mondo giwinj gima jogi wacho. Ing'e nitie jomoko ma ok dhiga e campaigns, ok giwinj radio, ok giyud ga time mar winjo gima jotelo gi wacho. Pok giyudo nyaka manifestos mar jotelo gi. Koro ne giparo ni mae opportunity mane ginya yudo mondo gimed winjo mang'eny kuom jogi. Jomoko ntiere ma waluongo gani undecided voters. Joma poko paro ni gidwa gone ng'a kura. Mae en opportunity mar giwinjo gima ne jogi wacho. To kiloso kata gi jolup jogi moko, tibro winjo ka jomoko wacho ni gin disappointed, ne igi owang' kabisa ni jotend gi nok owuok oko mondo biolosi. Mae en platform maber ma de gibiro ji 4 to wabedo gi debate cha, to den tire gik mang'eny madolokre. Kanye miyudo nitie jomoko mabro loko kura, mabro loko ng'ama gigone kura, nitie jomoko ma bro amua ni koro adhi go kura because asewinjo gima candidate A, B, C gi D wacho. Yeah. Koro ne ber ka gibiro gite.
Atoka wang'iyo moko kuom magigo mabende jogo mabende no chopo e twak makamano ne owuoye odiochieng' manyoro. Kata ka wachako kod mano twak mokwongo mano mara Wahiga Mwaure, mano David Wahiga Mwaure mabende dwa komno mara 10 Kenya kod otikono mar Roots Party. No uloso e wechego maga mibadhi, yore mabende gibiro kedo kod mibadhi e pacho kae. Mano ka wanyalo mana winjo gino mabende Wahiga Mwaure no wacho kotudore kod wachno mar mibadhi e pacho ka. Kaluore ni wachno mar mibadhi kata corruption e wach mabende jo Kenya okete wangi ahinya ka bende ginyalo yudo jatelo manyalo konyo e kedo kod mibadhi e yo makare. We winjane monde. To say with pleasure is that there'll be no monkeypox billionaires in my government. And secondly, I'm waiting if the president doesn't do it before I come into power, just like he did with Unga, and I'm thankful. I have to be the president who will announce, and not just announce who the KEMSA billionaires are, but get the money back from them. I appreciate it will not be easy, and it has been said it will not be easy. I'll seek to work with everybody. I'll seek to work with our friends in Kenya and outside, with the various agencies. Morina geno ni winjo kaka Wahiga Mwaure no loso kotudore kod wechego. Wacho ni sirikal mare ok bibedo kod mago monkeypox billionaire kata jogo ma bende ne okwalo menda ma bende mano e bad migao mar sirikal mano mar KEMSA. E wechegi mag kedo kod mibadhi gin achiel kuom wechego mathiro dongruok e kor gwenge ma pacho kae. Wachni bende neno ka jogo ma nochopo e twak odiochieng' manyoro no lero matut kalure ni mibadhi no wanyalo wacho ni en adhola ma bende okwako sirikal mara kor gwenge e pacho kae. En adier ni king'iyo kiwinjo jotelo ang'wen mochung' e komb ker to gite gilose wach mibadhi ni. Onge ng'ama ok lose wach mibadhi. To en adier kendo ni mibadhi mosekelo chandruok maduong' e Kenya waka. To en gima ber ni jotelo gite osingo ni koyiergi to gibiro dhi dino yor kuonde ma mibadhi wuoke godogi. To gima duong' ma ana wachoga pile ni kata mana jatend piny masani ong'eyo kuonde ma mibadhi ntiere to ong'eyo kaka inya din mondo jo Kenya owinj maber. But shida ma wan go maduong' ni pok gikawo that opportunity mondo gidin go rode kuonde ma mibadhi donjegi. Kiwinjo gima inya paro ndalo moko achien koni president no penjo kerwa masani ne penjo ji ni koro udwaro ni atime ang'o. To wang'eyo very well ni ng'ane kaponi ene mano kwelo e migao machal kama nitie gima onego bed ni timo, imake itere court to process no chako. But watamre timo gigi. To kwang'iyo kata elections mokadho, yiero mokadho, gigi osebed ga iwacho. Taparo ni jo osechopo appoint makoro jo piny be gombo ni mondo giyude ng'at mawacho to bro timo koyier. Mane gima jo piny mang'eny wacho. It is good ni all of them gite gilose wach mibadhi. But koro wagombo ng'eyo ni ng'awa ema nyalo wacho ni obro dino rodegi makoyiere to kendo donjo to dino mar adier. Because ma en wer mosewerga. But wan kaka jo piny pod wamedo hinyre. Wach machielo mabende no menyo kapod wantiere kata e Wahiga Mwaure. Manen wachno mabende no wacho kanyo ni nitiere omenda mano manyalo romo trilion 20 mabende gin omenda ma ponono nitiere oko mapacho kae. Manyalo bedo ni nitiere jotelo moko opando oko mar piny Kenya. Kabende wacho ni sirikal mare abiro neno ni omenda makamano oduoka e pacho ka. Weche makamagi bende gin weche manyalo timore kaponi oyombo e ng'wech mar laro komten piny Kenya. Kose gin mana weche ma utiyo godo e lombo godo jopinya obi lutne godo ombulu. Mana kaka sewacho ni ma en wer wasewero kaka jo Kenya wasewere. To mana kaka wacho kata jatend piny ma en kerwa masani ong'eyo kendo ong'eyo ni gin jomage kendo ong'eyo nyaka kuma pesni go kane kata mwandu go kane. But tabu ma wan go maduong' e Kenya ka ni onge ng'ama waseyudo ga ma en brave enough, ma en jachir, manya wuok
mawach ni ma e list ma wayudo mar jok ma nigi mibadhi mokano mwandu gi oko ma nigi kwale Kenya ka, to koro wadwa timo 1 2 3 mondo waduok mwandu gi. Mane tabu maduong' ma wantiere go. Wacho to yot, to time matek. To wan kaka jopiny be onego beni wadhiro sirikal mondo kapo ni ging'e jogi kata mana koduoge gwenge wa piny kae. Ntiere pesa mang'eny malal even at county level. But wan kaka jopiny waling. Ing'eni ka waling to ji medo mana kwale. To kapo ni wambe wawuok oko kaka jopiny ma wapenjo gi ma wanyiso jogi ni mondo golnwa jogi oko, mwandu gi biro duogonwa. To shida ma waduong' en ni pok wayudo ng'ama jachir manya timo tijini. To ging'e kuonde ma gintiere. To okwoiga kende manyochopo e twak makamano. William Ruto bende ne ochopo e twak makamano odiochieng' manyoro ka en bende nokete e tago maliet ahinya. Kanyo kod jogo ma bende ne dayo dho kata ne penjo makoni kod kocha e kinde twak ma bende obedo midhiambo manyoro. William Ruto bende kinde duto wachno ma bende wanyalo wacho ni mwandu ma bende ntiere godo, kit lo ma bende ntiere godo e pacho kae. Ka wanyalo winjo gino ma bende Ruto no wacho e wi yore go ma bende osebedo koyudo golo ma bende ntiere godo e kor gwenge ma pacho kae. Morin mano bende en wach ma bende adwa ni ichwale duondi kalure ni wachno mar lo omako nyaka jopiny kalure ni ponono gin lope moko monego bed ni adiera gin mag japiny to gintiere lwedo ma oken mar japiny. We wawinjane mondi. Mr. Deputy President, there's public perception that associates you with a rather good appetite for acquisition of property, particularly land. And this has been mentioned many times. Questionable acquisition of land, this has been said publicly, Taita Taveta, in Transmara, the former Vice President's house, the late Joseph Murumbi, and others. In fact, there was a conviction in court with regards to 100 acres of land that you were ordered to surrender back to its rightful owner and also pay some reparations. Does this public perception affect you? For your information, that's why I am proposing in our manifesto to deal firmly and squarely, institutionally, with a fight against corruption. Because allegations are made, left, right, and center. Any piece of land that I have is legally acquired. In fact, I think we need to discuss the Muteshi land. You've talked about the 100 acres. I was a victim of fraudulent sellers of that land. What the court ordered me to do was to pay for the 3 years I had occupied the land. And they calculated and said the income from this land would be approximately 5 million shillings for 3 years. And that's what I paid. The people who sold the land to me were taken to court for fraudulently selling the piece of land to me. Those people are in court. Morin kintiere boma ma Kisumu kono weche gi mag lo, weche gi mag kaka Ruto sebedo ka yudo lo. Ruto mabende njalup jatend piny Kenya gi sani to lap dhoge ndong ne komno mara ten piny Kenya gi sani. Weche gi mag lo gin weche go mabende waseneno ka bende kinde mathoth jomoko seye godo. Kaka ne olero kanyo odiochieng' manyoro ni ponono gin weche go ma mibadhi nyalo donje to en bende wacho ni obiro kedo kod weche machalo kod mago. Weche makamago wanyalo wacho ni nolero e yo makare manyalo miyo japiny loko pache e wi gino magisiko giwacho ni osebedo aka obedo kod kata okawo lope moko ma ok onego bed ni gin mage. An kana winjo kipenje penjo no to nang'eyo ni ok odhi duoko penjo go. Because ok gin lope ariyo mar Taita Taveta gi Transmara no kende, gin lope mang'eny ma osebedo accused ni nokawo mag ji. To ariyo ma adwa lose ariyo mano penje go. Mago gin cases mantiere court. Ma ji nosedhi e court ma nonyise nyaka ni oduok lope moko. To ing'eni wan ga gigi miluongo ni Leadership and Integrity Act. Matayo jotelo mag sirikal kaka onego beni gi wuotho, gi wuoyo, gi carry out themselves. Ken jatelo maber madier odwa ni mondo o deal gi wach mibadhi mantiere piny kae to nego beno chako gi e ode. Kapo ni lope gi nokawo marach, ing'eni seche moko binya usni lo
to usni lo manose usne ng'ato kata usni lo irregularly usni lo maybe ka nyithindo kia to koro obiro obedo gi cases mang'eny. Koro ka en jatelo maber tichako gi e odi chak geng'o mibadhi mantiere e odi ka gin lope ka dieri ni gin lope mag jopiny moko manokaw e yo marach to chak giduokogi. Ok inya wacho ni idwa deal gi mibadhi to mibadhi moko nitie maluwi. Chak gi maluwi go mondi e kidhi oko kucho mondi idil gi moko mantiere oko kucho. Koro an personally I feel ni penjo no nokoduoko maber. Nokoduoke maber. Ntiere penjo moko be machalo mag aror. Penjo mag aror be na aneno ni okoduoko maber kaka onego be noduoko because ntiere gik mang'eny manosetimre. To mago gik ma pod lowe. Monego be ni en emoduoko penjo go maber but no kamor gi kaka noduoko. Morin Kemunto kiwacho ni nokoduoko gi maler nonego be no medo chiwo ler mane kata ler mane matuta kotudore kod wach makama kalure ni kacha no mie thuolo makare mar twak kod jopiny mar ponono ka jopiny paro kama kata ka jopiny nosebedo ka paro marach e wiye to paro marach no rumi to koro gichak ponono paro maber e wiye inya to sani ma intiere ng'wech mar laro kom tend Kenya. Ingeni ka idake gweng' moro to jogweng' no siko mana ni in ga jajuok to aparo ni inya wuoko ko tinyiso gi ni yawa ano ka jajuok awuok ga mana tich moleo emomiyo uromo koda gotieno to mae ntiere penjo mang'eny mopenje to koduoko gi kako nego beno duoko nego beno wacho ni adier lo mata itataveta no notera e court to naduoke because no ken mara or adier lo mata itataveta kata transmara kata kure nen lo mana anyiewo gi pesa na to jogi mane dwa maya iwuoko oko tiketo ji e ler ting'eni kiduoko ka ibadhri to ji pod medo bedo gi penjo mang'eny e wi wechego koro e berabera kiwuoko oko tinyiso ji ni yawa en kama to ji bedo ga dieri ji bedo gi lerno. Kemunto kapodi wantiere kuminya kata kamana dwa paro ne nyako Ramogi Ajwang maneno wasani ni thuon wach mabende watu wake okinyi makawuono podi wamedo mana nono manotwaka mar jolara koma ten Kenya mabende otimore midhiambo manyoro katwak makamano notimore mbalariany mar Catholic University of Eastern Africa jogo malaro kom ten piny Kenya ariyo kende emanochopo e twak makamano mano David Wahiga Mwaure kachiela kod William Ruto joma moko mano Wajakoya kachiel kod Raila Odinga nokochopo ne ging'anyo kendo nok gichopo e twaka machalo kamano kata kamano kaka nosepang chenro ko jofwambo twaka nodhi nyime kendo jogo duto mabende nochopo no mithuolo maromre mar medo lero ne jopiny yore magibiro telo ne piny Kenya kapo ni giyombo e yiero maduong' mar dwe mar aboro. Nyako Ramogi Ajwang imedoronwa ote mari penjo mora minyalo bedo godo ichwalonwa ka bende wabiro somo moko kuom ote ka achiel kod penjo mipenjo tok yweyo matin mabende wakaw gi sani kikidhi mabor. Omboga sepidho mokalo higa par. Isewinjo ni loso kode mandas, iloso kode chapati, iruwo kode nyuka. To mboga ni chiela to kisechiele timadho chai tini gi ng'amuseyie. Gini en thieth sana kidhi e osiptande madongo to nego bed ni madho nyuka mar omboga. Omboga ni nigi ndhadhu kata gi gigo momedo e del kendo bedo gotegno. Waluare kuliet pa wamiyo moa e thurwaka kod moa e pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muero
Kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oya, twende. Oya, twendeni. Boss, siogope. Koegi, eh? Koegi. Twende wana. Twende. Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Erokamana inyako bedo kodwa e thuolo ni nyako Ramogi Juang. Kata kamano kaponi eka itudori kodwa okinyi makawuono, thuon wach mabende watu wake en nono twaka jolar koma tenda Kenya. Mano twak mabende notimore midhiambo manyoro. Kabende ne waneno kanyo ka ji ariyo kende mabendo lap dhoge ndong ne komno mar ten piny Kenya emano chopo e twaka makamano. Mano David Wahiga Mwaure kachiela kod William Samoei Ruto kagin giwegi emane gichopo e twak makamano. Jomoko mano George Wajakoya kod Raila Odinga noko chopo e twaka machalo kod mano twak mabende no bagi kod ute fuambo e pacho Kenya. Ramogi Juang ang'isi ni nyalo runwa ote penjo mora mabende nyalo bedo godo e yore wa duto te maga tudruoko okinyi makawuono, kendo biro kawo thuolo mar somo moko kuom ote mabende uoronwa kawadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Wendo mabende antiere godo tudere kodwa ka intiere studio marwa mano mantiere boma ma Kisumu, mano Morina Kemunto maendanon weche maga siasa. Morin kawadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Odiochieng' manyoro bende ne waneno ka Ruto ne wuoyo e twak e debate kata e twak mabende no bagi. Odiochieng' manyoro no temo mar mondo mi wanyalo wacho no dog kar kakore kata no los kare mano kotudore kod sirikal mano mar Jubilee mabende nitiere nyaka gik moko mabende no wacho ni wechego maga agenda 4 madongo mabende ne gintiere godo gin kaka Jubilee noko chopo kare tok mosruok mabende no bedo e kindo gai mar Azimio kachiel kod jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta. Weche makamagi kinde mabende no wacho bende ne en kare mar mondo mi gik moko duto maponono ni penje to wacho mana ni mosruok emano ketho. Mano bende ne en wach makare mar mondo mi otem lero yo makare kata obedo ni nitiere weche moko mok no dhi kare kata kapok mosruok no chopo kata no timore. En adier ni sirikal mar Jubilee ma
jatelo miluongo ni William Samoei Ruto ntiere osebedo e telo kuom higni mokadho 5. To kata kane gidonje handshake, iwacho ga ni jatelo maber ok ringi. Ka gimoro rach tiloso bibedo piny gi jatendi gi jok ma utiyo godo to wacho ni watime kama. Koro ka an okanya wacho ni wach handshake emomiyo ok giloso gik mane gidwa loso. E higni 5 mane gikwongo tele, ang'o mane gitimo? E higni 2 kata mana 1 before handshake, ang'o mane gitimo? To en nobedo jatelo ma kanofwenyo ni gik moko richo to ringo. Ing'eni odi ka wang' to kiringi, iringo tikawo pitio le odino mondo majno sim. Koro ano kanya blame Honorable Raila Odinga ni emomiyo gik Jubilee ok timre. After all, Honorable Raila Odinga en ng'ama no en osiep jogo. Ing'eni ka in gi jaodi e ot to ng'ato jirani ok nya oko to biro to thuwi gi jaodi to imbe ringi dhia ni jirani othuwa gi jaoda. Uloso kendu. Koro e higni gote onego beni ginyisowa ni ang'o ma gisetimo maber ma koro onego beni wa celebrate ni adier tend Jubilee nokonyowa. En noringo wuok. Akapo duantiere to gima damed wacho kendo. Ing'eni kapo ni iwuok oko tinyiso ji ni opponent na masani ochung president ni ema nomono watich, mano ok en adier. Presidency nigi teko te mar wacho ni watim 1 2 3 4 ma ok apar ni ng'ato nya wuok oko to biro to divert issues mane gidwa loso. Kapo ni en stadium, onge kaka ng'ato nya oko to nyiso ni koro kikulo stadium, kauru pesano waket kata mana e campaigns. Ok apar ni Raila no nya timre sirikal. Wach machielo mabende ne waneno kowuoka e lelo odiochieng' manyore kinde mabende ne gintiere twak. Ne en wachno mabende gowi kata yore mag chulo gowi mabende piny Kenya nitiere godo. Nyaka sani wang'eyo ni kaluwore kod data mabende wuoka mano e migao mar omenda e pacho kae, piny Kenya nitiere kod gowi manyalo romo trilion 8.6. Kendo ne waneno ka Ruto bende temo wacho moko kuom wechego mabende kata yore magibiro tiyo godo e chulo kata neno ni gitieko gowi duto mabende piny Kenya nitiere godo. Ka bende nowacho ni wach mokwongo mabende gibiro bedo godo en chungo wechego mag ponono ka hola. Ka nitiere projects moko mag sirikal monego bedni ma ok gin mag sirikal to omenda makamano ok biti godo. Ka bende giwacho ni gibiro konyo e ting'o malo omenda mabende piny Kenya nitiere godo. Kata kamano, we wawinjane mondi gima Ruto nowacho kotudore kod wachno mar gope mabende piny Kenya nego. Honorable Ruto, you just last week in an interview with the international press said you will not be entertaining discussions around renegotiating our debt. In fact, with respect to your competitor who is not here with us today, when he brought up the issue, you in fact called his statement on that condescending and reckless. Mr. Deputy President, are you tonight changing your position and saying you will renegotiate and seek to restructure our debt? Not at all. I still believe, as I stand here, that it is reckless for anybody to say we cannot pay our debts. I believe that we have what it takes to pay our debts. And mark you, what we were discussing about VAT is very different from negotiating our debts. But it is tied to the IMF facility, which is a loan. It's completely different. How so? What we cannot entertain as a country is a position that we cannot pay. We are in a position that we can't service our debt. We cannot. We need to go out there and renegotiate our debt. I think that would send the wrong signal. Morin Kemunto ka intiere boma ma Kisumu kono mokwom gigo mabende Ruto nowacho kotudore kod wachno mar gope mabende piny Kenya nigodo en mano chungo chenro mar kawo hola kowuok ponono e pinje mamoko kata e bengi kaachiel kod neno ni ochung projects mabende ok gin mago kata onge e budget mar sirikal kaachiel kod ting'o malo kata manyo yore maga ting'o malo mano revenue kata omenda mabende piny Kenya loso pile ka pile.
weche makamagi kapo ni Ruto oyombo e yiero maduong' mar dwe mar 8 mano mahiga ni. Bende gin weche mabende inyalo ket e time yo makare. Piny Kenya bende nitiere kod nyalo mar koso kao hola kowuok ponono e migepe kata pinje mamoko mabende piny Kenya kawe hola. En adier Joyce ni piny Kenya sani wan gi gope mang'eny ma wasekao kaka piny Kenya. To onge kaka inya chungo kao gowi because ata malo mang'eny mar omenda ma watiyogo e Kenya ka gin pesa mawuok oko. Kwang'iyo pesa michoko e piny ma Kenya kae, michoko from the lowest level e counties, michoko at national level, gin pesa ma kapo ni onge mibadhi to adier ok wanyakao hola mang'eny. Hola to nyaka wakao nwach mana kaka pinje moko ma ose develop kata gin be pod gikao gope mondo ka gitim projects madongo ma gidwa timo e pinjegi. But chungo kao gowi mano ken gima nyalre Kenya, and especially now because wan gi gik mang'eny onge kaka inya chungo project manosechako. For example, wangi kata project kata ni chiro moro nitie mane gero gi omenda mane wakao gowi. Kichunge to manango mano nyiso ni pesa mane wasekao odhi to waste. Wachalo ng'ama olo pi olo pesa ya ora modhi gi pi. Onge kaka wanya chungo projects manosechako. Koro manyiso ni gope nyaka wakao. To enana ni wakawe nade. Wakungo wangi mwachoko gi. Wachoka di. To be ochopo e treasury kako nego beno chopo. Because pesa ma wachoka dier Joyce en pesa mang'eny. Makapo ni onge loopholes moko kuonde ma pesa lalego. To kata gope ne wanyakao but wanyakao matin kabisa. En gima rach ni ata malo maduong' mar financial budget every year en gowi maoko. Yet wan gi kuonde mang'eny mwanya yudo pesa e Kenya kae makoro kata kwa dika gowi to kao mana matin mwamedo godo. Because kama wantiere sani onge kaka wanya chungo gowi. Kwa chungo kao gope maoko because wangeni gope gi moko ntiere nyaka machulo jogine police, machulo army, matimo projects moko ma mega projects ma wantiere go. Koro kwa chungo gi manyiso ni koro kwa dhi chulo ji mshahara. To koku chulo jolweny mshahara ang'o ma dhi timre? Koro it is not possible ni wachung kao gope mwakao e bengi maoko kata pinje moko maoko. Sani for example king'iyo nderni migero nwa gi China. Mago gope. Kwa wegi kama gichopeno. What does that mean? Wachalo kata kwa wegi to gope go to nyaka wabi wachul. Koro afadhali watiek nderni gi mondo ji one kaka nderni gi chulo rekendgi. Erokamano. Wach machielo mabende nowacho ni obiro temo mar mondo mi one kaka oting' malo mano kata omedi mano omenda mabende ichoke pacho kae kata revenue. Wach makamano to nyalo bedo e yo machalo nade kaluwore ni mano ponono nok mar omenda moromo kata kwa chal mar kwa choko usuru e pacho kae maponono wanyalo wacho ni dhiro Kenya mar mondo mi okaw gope kowuok e migepe mamoko. Just mana kaka sewacho. Kapo ni anya kata loso anya chiwo example gi counties wa. County ka county ntiega gi pesa ma ochoko kaka revenue. Pesa ni wakau kata county ma Kisumu. Kibuye chiro negolo milion adi Jumapil ka Jumapil. Kwang'iyo per month nen pesa di to kwang'iyo iga ka iga nen pesa di. Pesa no kende ne nyatimo development maduong'. Koro wadi e national government. National government ntie KRA choko pesa ma pay as you earn choko kuomji income ilongo nango VAT ochoko pesa ni kapo ni nya choke mochop kare kamone go beno chope to awacho ni ok de wahol gopegi to kata kwa holo de wahol mana matin de wacho ni maybe wado dhir jodanida gimednwa equipments hospital wado dhir IMF mondo gimiwa mana pesa matin modo tiko go nderni ma wanachako loso gi pesa wa mano wachoko kae. Erokamano. Kai to kapo duantiere mane weche go maga ponono yore mabende inyalo kony godo piny Kenya ponono etieko kata chenro miluma mar kawo gope mamoko. Wach machielo ne ntiere mano wacha mar ponono usuru mabende owacho kanyo ni kapo nono obiro keto kata onego be ni paro kendo ewi mano
usuru no mano mar VAT mabende oketa mauta kata mar modhi e pacho ka bende wacho ni mano wachno mar modhi ema ponono keto chala mar ngima bedo malo ahinya ka bende wacho ni mane achiel kuom wechego mabende obire keto maino mar we winje ne kaka no wuoyo kotudore kod mano mag wechego mag VAT. So you at this point in the year 2015, I believe, when this was passed, were pushing for 8% to be added on VAT. Today, you are saying you want to abolish VAT on petroleum products. Why should Kenyans believe you today? Why wouldn't they? I mean, we live in a dynamic country, and it's only fools who don't change their mind. If you are in a situation where the price of fuel has gone to 160, I mean, it's time to think. I mean, when this VAT was imposed, then the price of fuel was under 100. Honorable Ruto, when the VAT was imposed, it was at the time a condition by IMF when we were seeking a precautionary facility. Today we find ourselves in the exact same position with a third tranche of an IMF facility, and once again they are calling for the same issue that we are facing with VAT then is the same one we are facing now. And at the point, IMF has in fact said that we do not need to be removing taxes on petroleum products. So with an IMF facility already in place, are you then saying you are going to go back to the IMF and renegotiate the terms of that loan that is already in place regarding IMF VAT on fuel products? What's wrong with negotiating with IMF? I think any reasonable government, looking at the situation where we are, looking at the cost of living, and how many Kenyans are every day sinking below the poverty line, I think it takes a courageous government to sit down with our development partners, and they are fairly reasonable people, and have a discussion. Morin Kemunto kapod wantiere kodi twak okinyi makawuono ka intiere studio marwa e boma ma Kisumu. Wachni mara chal mar ngima sani wang'eyo ni chal mar ngima e pacho kae oridore ahinya kendo jo Kenya keto wangi mar neno ni jalno mabende ponono biro yombo e ng'wech mar laro kom maten piny Kenya ena okenge mage mobiro keto mar mondo mi ngima kata jo Kenya oyudo fuongruok ahinya to e chal mar ngima masani oridore bech gik moko waseneno kata kinde mokalo chien ni malo matamra gino mamiyo jo Kenya peka wachno mar miyo jo Kenya oyudo fuongruok e kinde mabende ponono gidonjo e telo bende na chiel kuom bende gino mabende Ruto ne olero makare okenge magibiro tiyo godo e kelo fuongruok ne jopiny. Gimoro achiel mane Ruto owacho no wacho ni wabo bedo gi gima no luongo ni automation of collectible VAT. Seche magigi obedo automated manyiso ni ichoko gi e yo maka ng'ato luwo to nya neno ni pesa makamano choki to pesa mochopo en kama bedo automated. Aparo ni manen gima ber makaponi otim to pesa mang'eny malal ok wadhi bedo gi pesni mang'eny malal to wadhi bedo gi pesa mang'eny mwanya timo go development. Kumoro ma pesa lale mang'eny and especially revenue ma wachoko gi en ni for example Adam chiwo the simplest example. Idhi park garini e town kamoro to ineno ja kanjo ko biro gi machine ma automated machines magintiere godocha to odwa kwa siling 100 to in ja piny ne mikuongo nyise ni yawa kawuona onge 100 kawaka wa 50 to kiki mia receipt. Mage loopholes ma Ruto ne temo wacho ni odwa mondo everything obed automated in such a way ma kaponi en parking emichulo tidhi tichulo gi pay bill to dhi a certain account. Kaponi en idhi hospital to nego beni chulo pesa kiki gol cash chul pesa e yor simu for example mondo pesa no dhi directly to kumone go beno dhi e maradier. Aparo ni mano is one thing ma kata mana sirikende moko ma wantiere go 47 counties gi kotimo to wanya reso omenda mang'eny malal. Mana paro ni en gima ber mane owacho. Kendo no wacho ni kaponi wan gi automated ways of collecting these taxes to wadhi yudo around 400 to 450 billion. Mano en gima
en adier newach omenda mang'eny lal because wan gi so many loopholes. To penjo maduong' en ni kaponi odonjo to be odhi timo gigi adier, mane penjo maduong', because wacho to mana kaka nasewacho yot wacho but timo ema bedoga matek. Kasomo moko kuom ote mabenda neno ka joneno magwa oronwa okinyi makawuono. Nyakwana Ramogi Ajwang' ang'isi ni nyalo oronwa ote mari, wantiere live Facebook kacha, wantiere nyaka e YouTube live. Namba wa mar ote machuok mano mar 2360 bende inyalo oronwa ote mari okinyi makawuono. Jicho machanganyi kawuok Nyadorera wacho ni bere ka joma wuok Kaluo bende ong'eyo gima omiyo Raila ok nodhi e mbalariany mondo odadhoge. Sam Jakoma wacho ni anto anyalo wacho ni DP ong'iyo koda miriambo kendo gik manyoro wacho gin miriambo lila no kanyal amini gimoro amora ma Ruto wacho. Lope okaw kendo ong'ere mathoth. Ote machielo mabende aneno ka uoronwa okinyi makawuono, aneno ka ote thoth ahinya kata kamano Nyakwana Ramogi Ajwang' ok wanyala somo ote duto. Engineer Lazaro Kanyambok, Philip Aloyo bende aneno ka uoronwa ote mathoth kacha kata kamano Nyakwana Ramogi Ajwang' ka uoro ote magu to ponono ote moko nyalo bedo mago ma ok wanyala somo e yamo. Kata kamano wabiro kawo thuolo makende mar somo moko kuom ote kar romgi e kinde mabende yorona. Ka bende anyisi ni in kaka japiny ineno nade kata ni neno nade twaka mabende no bagi odiochieng' manyoro. Mano twaka mar jolara koma tend Kenya kata obedo ni ji ariyo kende mabende nitiere ng'wech makamano ema nochopo e twaka mabende no bag nyoro. Mano e mbalariany mano mar Catholic University of Eastern Africa. Ote ka medo somo moko kuom ote mabende uoronwa. Oruatai bende wacho ni mano Oruatai Majority Leader Wuod Uyo Makabong wacho ni twak manyoro ne chalo mana mbaka gi miriambo lilo. Richard Saoke wacho ni debate was somehow ko wacho ni nen boring nikech ne onge parties duto mabende ne ochopo. Aka bende wacho ni ochung' aka bende wacho ni I stand a chance to aka bende wacho ni ochung' motegno koda Professor Wajakoya kuom koso dhi twak makamano. Ote machielo mabende anyalo somo mar Elisha Odhiambo wacho ni twaka mar Wahiga nyoro ber kendo obedo ni nyoro ok otegno. Jalup Ker to Yuma nyoro omako wacho rochruok mar arita kwe mabaringo en achiel kuom gik manyoro nyiso ni jalup Ker ok jadi. Nyakwana Ramogi Ajwang' imedo oronwa ote mari aka bende ka wadhi mbele kod twak mar wabiro mana kawo thuolo mar somo moko kuom ote ama bende uchwalo no kinyi makawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo machielo kaito wabiro duogo wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kikidhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Malingling mago kapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka, to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. Modh pi ma ok tin ne glese 8 pile ka pile. Ka dendi ni kod pi moromo, pien dendi biro pichni.
Walter Nyambaga, Kani Nairobi, ma Ramogi TV. Kitume mawakelonu otenore ndhadhu magi kawa kikogi makare yud thumbe miero mapachoka we kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko baby follow my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma uwake akimwaga pesa ndaleveza Tum Dagmor Ramogi Night Magite Mana Ramogi TV Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni in gi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e twaka marwa mar nono twaka mano mar jolara Komaten Kenya mabende notimore odiochieng' manyoro. Twak mabende nobedo mana e kind ji ariyo mabende odadhogi kata obede twaka e seche mopogore opogore mano odiochieng' manyoro. Mano David Wahiga Mwaure kachiel kod William Ruto mabende obedo kod thuolo makende mar twak kod jopiny. Mano kokalo e wang' jowi mopogore opogore e pacho kae. Akia ni inene ka owuok e wang' jowi mane kata kamano ne giyudo thuolo maromre mar twak kod jopiny. Ahinya ahinya to kotudore kod gigo mabende mulo japiny ma kawaida mabende gibiro temo timo kata gibiro timo kapo ni giyombo e ng'wecha mar laro Komaten piny Kenya mano e yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Wendo mabende antiere godo kinyi makawuono amedo paro ni antiere kod Morina Kemunto mabende en janon weche mag siasa kotudore kodwa ka entiere e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu. Kemunto ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Wach machielo mabende ne owuoka mabende wanyalo wacho ni ne otwage kata ne openja Ruto e kinde mabende mano Ruto kachiel kod Wahiga e kinde mabende ne gichopo e mbalariany mar Catholic kacha. En wachno mabende Ruto nowacho mano kotudore kod oraka mago mag sirikal mabende ichiwo piny kata ichiwo e yo maling'. Wawinja ne gima Ruto nowacho mondi kotudore kod wachno mar oraka mag piny wacho mabende ichiwo e yorno maling' kata piny. For decades, the Treasury has refused to make public contracts that have been signed with some of our lenders like the Exim Bank of China or the China Development Bank. You've been part of a government that has refused to make this information public. Why? Those contracts and agreements, in accordance with the Constitution, are public documents. And the public have a right to know and to have access to that information. The fact that that information is not being made public is against the Constitution. So, under but yet, the Mr. Kenya Deputy Kwanza President, administration, you have not. This is something that you could do. You are the Deputy President of this republic. Is this not something you could do or make happen? when you are Deputy President, I'm sorry you've not been one, you would understand. You would understand to what extent you can do things. And
Let me give you an example. Many people did not see the mettle of Mwai Kibaki until he was president. When he became president, he made a sterling job of being president. All along, everybody thought he was a lackluster performer. I am undertaking to the people of Kenya that given a chance to be president, things will be different in Kenya. Kemunto ka intiere Kisumu koni winjo e yo makare mano kotudore kod orak ma bende piny owacho chiwo, to kata kamano ka gichiwo orak ma kamano to ok nyis jopiny ler mar adiera ewi orak ma bende ochiw kata mago michiwo ne kembe mopogore opogore. In kaka janon wechego mag siasa kendo jalno manyalo wacho ni kedo ne ratiro mar oganda e pacho ka, weche machalo kamagi mag chiwo orak onego bed ni timogi e yo machalo nade? To bende Ruto kaka jalup jatend piny Kenya, kata kato bedo ni ne en sani jalno malaro kom tend piny Kenya, en be osebedo kod thuolo mar bedo jalup jatend piny Kenya. Bende weche gi mag chiwo orak to ok nyis jo Kenya ler makare ewi jal momiyo orak, gin weche monego bed ni timo e yo machalo nade? Weche mag orak mar sirikal, because sirikal en gir jopiny, en wach ma onego bed ni ji te ng'eyo. Kapo ni en orak mar ndara, to onego bed ni japiny ong'eyo ni ndara ni ilose gi kambi mane, tilose gi pesa di, to onego bed ni ilose ndalo marom nade. En adier ni orege mang'eny ma sirikal osebedo ka timo, jopiny mang'eny kia. Emomiyo wan kaka migawo ma konyo ratiro mag jopiny, wanyiso gaji ni samo bir los ndara e gweng'u, onego bed ni ndara no bung'eyo ni ibiro lose. Sorry. Ma sami chako lose no, ing'e ni en pesa di mokete, en ng'ano matime. Nitiere ga gimiluongo ni bill of quantity. Bill of quantity en kalatas moro mondiko ni ndara ni kapo ni lose, kata ken class, kata ken police station emigero. Igere gi pesa di, tidhi kel loche mag maramadi, tidhi kel smiti adi, tidhi pesa di motigo kanyo. Mondo in kaka japiny itim gimiluongo ni oversight. Koro jatelo ma jatend piny gi jalupne ok nya nyiso wa ni gikia ni jomage ma imiyo regegi. Wantiere gi migepe mag sirikal mopogore opogore. Gimbe gintiere jotelo mantiere kanyo. To onge giminya teme migawo moro amora ma jatend piny gi jalupne kia. Ging'eyo. To onego bed ni giduogo ir jopiny, to sama japiny openjo cha, onego bed ni duoke tinyise ni en ng'a machal kama to ene moyudo orak mar ndaran. Every financial year, sirikal ka sirikal, obed national government kata county government, timo gimiluongo ni pre-qualification of suppliers makelo services gi goods e county kata at national level. To list no, onego bed ni en list ma kidhi e website mar sirikal, onego bed ni yudo list no te. Ming'eyo ni higa mwachako mar omenda ni, this financial year, magi e contractors mibro mitich, magi e suppliers mabro supply gik moko. Gini okonego bed ni en information mopand ne jopiny. Erokamano. Nyakora Mogeju ang'amedo paro ni nyalo chwalonwa ote mari e yorwa duto te maga tudruok. Mano moriwo nyaka namba wa mar 236 nono. Wachno mara subsidy bende no wuoka ayanga odiochieng' manyoro, ka bende mano bende nomenda ma bende piny owacho siko ka chiwo mar mondo mi gikel ne jopiny fungruok. Winja ne gino ma bende Ruto no wacho odiochieng' manyoro. Find ourselves at this port because there are certain things we didn't do right. We had a Big Four plan because we foresaw this situation. We were here in 2017. We decided then that it is proper to formulate a plan that included matters food security. If you look at the 4 pillars of the Big Four plan, one of them was agriculture and food security and nutrition. Unfortunately, that plan fell apart. It was actually sabotaged. So we find ourselves in this space because, one, we didn't capitalize our agricultural sector. We actually removed the fertilizer subsidy program that existed, which
We just reinstated, I think, 3 months ago. Why did we withdraw it in the first place? Because to deal with the cost of living, you just have to increase agricultural productivity. And to increase productivity, agricultural productivity, you need to do 3 things. Number 1, make sure farmers have access to inputs, fertilizer, seeds, pesticides. Make sure the farmers have the necessary capital to be able to do the farming. And 3, make sure they have access to markets that are not rigged. Unfortunately, we didn't do that. And that's why we find ourselves in the situation we're in. Wachno mara keto subsidy mano e fertilizer kata e manyiwa bende na chiel kuom gigo mabende no wachni kata Ruto no wacho ni kapo ni obedo jatend piny Kenya mago kuom weche mabende no wacho ni handshake kata mosruok mabende no bedo e kind gigi na chiel kuom gigo mabende no the Morin Kemunto ka antire kuomi ka intere boma ma Kisumu kono weche gi maga ponono chiwo subsidy ne manyiwa kata fertilizer ka chiel koda yedhe go maga nego kute amano e puothe mapacho kae bende na wachno mabende nyalo kete yo makare kalore ni mage moko kuom gigo ma ponono koket kare to chal mar ngima ma jo Kenya nyalo fuongore. En adier ni economy wa mar Kenya ananya paro kata ndalo moko kane wadhi school ninyiso ni economy backbone mar economy mar Kenya nen ga agriculture. To kingie wan ga gi offices ariyo, office of the president, office mar jatend piny main president gi office mar jalupne. Wan gi migepni 22 ministries 22 e Kenya waka. To ministries gi opog gi ga oriw gi makoro yudo ni gin ministries apar. Tibro yudo ni ntiere number of ministries mikete office jatend piny main president. To ntiere ministries moko mipogo mabedo under the deputy president's office. Agriculture ni ebwo jalup jatend piny en under office. To kata kwa were gi mago William Ruto ni osebedo nyaka minister for agriculture. To during reign ne as the minister of agriculture ne waneno gik manotimre. Ntie gik manotimre mabeyo gi gik moko manotimre maricho kabisa because ndalone mano yudo nyaka ni oduma nikawo japur mantie piny kachacha ikawe bei ma piny tidhi use malo kachacha bei ma Morin Kemunto apart from mano Morin adwa ni imakna mana parono gi kanyo matin mondi kike makna mana parono gi kanyo mondi kaka pile chenro mar mbako romo watudore koda jofambo magwa mar mondo mi jopiny bende ochwala duondgi kotudore kod thuon wacha mabende watwake okinyi makawuono gi thuolo ni adwa ni watudre kod jafambo marwa mantiere boma ma Kisumu kono mano Millicent Adhiambo mar mondo mi jopiny bende onyiswa pachgi kotudore kod twaka mar jolara Compton Kenya mabende otimore midhiambo manyoro. Millicent kinyalo winja Kisumu ochiew nade to idhi nade to jopiny wacho nade kotudore kod twaka mar jolara Compton Kenya. Millicent. Millicent Adhiambo kiwinja ka intiere boma ma Kisumu chiew nade okinyi makawuono to jopiny wacho nang'o kotudore koda wachni kata twaka mar jolara Compton Kenya mabende otimore midhiambo manyoro. Millicent. Ero kamana ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuok Kisumu kaendi kotenore kod twak mabende osebedo e kind jochung' mabende laro lemo mopogore opogore mag siasa ka bende odiochieng' manyoro nwaneno ka bende no obedo e kind jogo mabende ochung' malaro kom jatend piny Kenya ma pacho kaendi. Jo Kisumu kaendi wan godo kaendi mondo gimiwa pachgi gi nyiswa ni to bende gineno ka twak makamano dhi konyogi kata dhi agenda go eko dhi konyo jogombulu kata lokruok ma twak makamago dhi kelo bang' kane kele odiochieng' manyoro. Ang' nachak kodi king'iyo kamera mondo inyiswa ni in kaka japiny paro nade kotenore kod debate mabende osebedo pacho kaendi ahinya to mano mar jogo malaro kom jatend piny Kenya ma pacho kaendi. Agenda gi bende nyalo sero jogo ombulu mondo mi one kaka ginyalo go ombulu jatelo makare to lokruok mage mabende debate go nyalo kelo machiegni. Nyinga iluongo ni Saya Onyango, an achiel kuom joma nie Kisumu town ka kendo kaka josiasa man ka.
Adieri ni paro mar bedo gi debate mar presidential candidates en gima ne kare kabisa. To kaluwore gi kaka jogo moter mondo gol paro mamargi, to miyo jopiny ok nyal bedo gi gombo mar kata winjo gini. Gima nyageno kata debate manyoro nyo en gik machalo kaka lokruok wasebedogo ka e yo mar skul. Skul idwa noloki kaka ji dwa dhi skul, ichange from one side to the other. To ok nyal winjo wach mar education ko wach kacha at all. Nyo giwuoye. Ka wach mar agriculture, mar food production, nyo ka winj penjo malongo manyiso ni nitie ikruok mabro tie deal gi kech, mabro miyo jothurwa koro ok chak bed gi kech mondo wayud ka food security nitie. Kanya chaka dhi e weche magiwacho mar ngima mantie malo. Ok nyal winjo ka nitie plan maber mar jalno manyo bedo interview. Mondo awinj ko wacho ni to mowacho ni bech mogo dhi malo, to mowacho ni bech oil mitiyogo dhi malo, bech petrol dhi malo, and gini wan gi geno ni gibiro dhi malo kendo. Ere ikruok mantie? Awinjo mna ka wach mantie ma jowa gi nyalo wuoye en personalities. Koro ing'eni ka waketo weche mag debate mar konyruok mar jo Kenya kuom personalities, ok en gima dhi konyo maber. Kanyo wacho wach mar corruption. Both parties wacho kaka corruption en gima tuo marach madhi ketho Kenya ka. Nya winjo ko penji jalno manyodhi kacha wache mag lope manyo tuome. Onge explanation. Kanyi chiko iti onge gimi nyalo winjo ko wacho wach mar lo mar molasses, ochako wacho wach mar lo mar yala swamp. Ok en adieri maka gin miriambo tupu. Dwani mondo ka wawuoyo gi jothurwa to wawacho negi gima ber, wawacho negi gima dhi konyogi, wawacho negi kaka konyruok dhi wuok e programs mag party mantie. Omiyo an nya anono e debate nyo kaneno gima nyalo tinga ter kamoro. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano ahinya. An iluonga ni Julius Migot. An ja Seme, an registered voter ma town Milimani. To kadwa golo comment matin e debate manyoro, nya mora ahinya nikech debate manyoro nyok en debate. Debate manyoro nyolokore interview. Kendo nyotimore maber ahinya ni moluor Raila nyalo weyo debate nikech nyalo weyo debate nikech debate no nyodhi kelo propaganda mang'eny gi siasa. To ka pacha wuon aneno nya somo gimoro manyago kanyo ni debate okonego luonge gan debate, onego bed ni kara gini iloke next time ng'ato itimo ne interview, nikech wayudo ka ng'ato ni kende tipenje penjo to wayudo sane makende to duogo penjo. Wayudo ka ker jalup ker manye ni kanyo nyoro ni mateka ahinya kuom duoko penjo, nikech paro ni idhi wene thuolo mo obedo go gi wadgi ma ogogodo siasa. Koro gima nye okomora ahinya ni jalno madwa chung' ma en jalup ker William Ruto osebedo ka nyisore ahinya ni ene monyalo telo Kenya ka. To kanyi penjo ma with regards to corruption, en at pain mondo duok penjo mag corruption, kendo kama nye okomora ahinya ni weche mag Aror and Kimorer donje kende koparo ni odwago trick mar mondo jopiny oneni onge gima notimore. Ka iwuoye wach 7 billion mane kamera omake e NTV gi Citizen kana wacho ni it was only 7 billion which was lost. Nyoro lokore kaka pile wang'e no ng'ama lokore mong'e propaganda ni 7 billion was used. To an kaka japiny mago kura masani wan gi paro maber ni wadwa yiero jotelo manyalo loko ngima jo Kenya. Nyok awinjo maber ahinya ka jatelo madwa bedo ni dwa telo nwa chakre next year, chakre August nyaka 5 year term osebedo ka lokore. Nenore adhara kendo nyewa mor ni bang' mano waseng'eyo ni jotelo monego wayier kalure gi debate manyoro, nikech ok wan dwar yiero jatelo malokore kasa. Erokamano ahinya, mana mapiyo nikech sama yo. Erokamano, an Gilbert Obuya, an janyakach ta jatikich ma Kisumu ka endie. An gima nyalo wacho kuom debate manyoro. Debate manyoro nyopong' gi propaganda. Kendo joka ikore mana mar mondo mi owang'i ng'ato. Ndugu cha kaka neno William Ruto oikore mar dhao kendo iye wang' mang'eny. Omiyo piny ok ta gi mirima, piny ok ta kod ich wang', piny ok ta kod weche mok nyal konyo kata propaganda. Omiyo awacho ni debate manyoro nyoro onge debate kacha. Mana ka nyawadwa osewacho ni onge debate. En wach joka dhi. No waneno kata mokwongo kane dipiro ne obiro, gimipenjo opore gi moduoko.
Moloyo ahinya gima ne winjo nyoro kipenjo mano kaka ng'amo ho mapiny. Nya winjo kipenje wach mare 7 million or 7 million, I think like that. Ni penje to wacho ni nokolal, nochul. And then later on duogo wacho ni gini ni ok nyal lal. Koro ere kama wadhiye? Wadhiyiero president ma jakuo, koso dhiero president ma mino wach, koso dhiero president ma propaganda. Omiyo walokre ujo Kenya, nyo wawinjo gima jogo wacho. Kendo nyato nya pacha paro ni kaber. To kare nyonego wene babu wene mondo wuo godo. Nikech mane mbasne, erokamano Nyasaye mondo medu. Mana kamano Joyce kakisewinjo pa jopiny kowuok Kisumu kaendi, mago ema moko kuom gigo mabende giwacho ni ne ginyalo kwanyo kotenore kod debate manobede kind jogo ma geto kom ma jatend piny Kenya odiochieng' manyoro ka giwacho ni ne gia nono to gino ma gigombo ni kaka jogombulu ginyal yudo kata yiero jotelo makare manyalo tero piny Kenya nyime mondo mi ngima oganda obed makare. Ka kamano to an kuomi mondo idhi nyime. Millicent Adhiambo, jopiny e boma ma Kisumu kono ochwalo pachgi makare kotudore kod twak mar jolara Comten Kenya mano bende obedo odiochieng' manyoro. Japiny in ema sani koro mipira kata opira nitiere lweti, in eming'eyo jatelo mibiro yiero mano kochopo kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani. Ka wadhi mbele kod twak marwa nyakwara Ramogi Ajuanga nyisi kanyo ne antiere kod wendo Morin Kemunto ang'adi ka wadhi e boma ma Kisumu mondo wawinj pach jopinya makono. Ang'adi kinde mabende ni leronwa wechego mochudore kod wachno mara keto subsidy mano ewi manyiwa mabende kata fertilizer manitiere kata mitiyo godo e pacho kae Morin. Mana kaka nawacho mbele kanyo ni migao ka migao ntiere ofis mokete. To en adier ni migao mar agriculture ntiere e buo ofis jatend ker, jalup ker ma en Dr. William Ruto. To ong'eyo gima ber gi gima rach monego beni time area. To nawinjo koloso ni ber mondo mi ji fertilizers o mi ji subsidy ni. To subsidy no an gima daer wacho ni Kenyans we are all equal, waromre. Makapo ni miyo ji subsidy to nego beni miyo ji subsidy e piny ngima. Newach subsidy na adier mana kaka nawacho ni economy wa mar Kenya backbone ne maduong' en agriculture. Kidhie gwenge mag Nyanza en agriculture, obed pur mar mchele, obed pur mar oduma, obed pur mar bel. Kidhie gwenge ma Rift Valley, Kitale and all that, ibro doni pure ma ema sustain ji. Kidhie gwenge ma Central en pur ne ma sustain ji. Obo bedo gima ber kapo ni gini otime kako wache no. To wabro bedo gi chiemo mang'eny nyaka mwauso oko. Ing'eni lit kapo ni wan kaka piny wakelo nyaka oduma koa e pinje moko ni mondo ka ji nyiew ji eka ji chieme Kenya ka. En wach malit ahinya. To wan gi puothe madongo dongo to ni en ni sama kochopo sapur to ji ok nya yudo fertilizer, to ji ok nya yudo nyaka oduma mipidho. En wach malit ahinya. Maparo ni kaka no wacho no kapo ni nyatime taparo ni jopiny bro winjo maber kabisa. Acho bingene kopogore kod mano Wahiga Mwaure bende ne nitiere etwaka mano odiochieng' manyoro ka en bende ne waneno kacha ka jal mano nego bedni gitwak godo mano Jojwa Jakoya okochopo korka kore en wacho ni gin bende gibiro keto subsidy mano e wechego kata e chiemo e pacho kae kaachiel kod duoko piny kata ng'ado kod atamalo 50 mano usuru no mara pay mano pay as you earn. Mano mabende no wacho ni biro konyo jo Kenya mar mondo mi kinde mabende kiseyudo ponono sara mari to idok ot kod omenda ma wanyalo wacho ni ponono kore nyalo bedo malach kata podi mano luore kod pesa mabende ineno ka bende ne gisingo mar duoko piny usuru kata tax penalties mabende ponono ichiwo ne jogo ma ok ochulo usuru. Weche makamagi king'iyo korka Wahiga ka bende ponono obedo jatenda piny Kenya bende gin weche manyalo medo gero uchumi mar piny Kenya kaluri ni weche go mag usuru mabende ponono ng'ado kata jotije ema bende konyo piny Kenya mar mondo mi odhi mbele kod chenroge mapile ka pile. Joyce, economists, jok mosomo economy bro nyisi ni gimora mora mitimo obed pay as you earn, pesa ming'ado joma tiyo e ofise madongo dongo, obed VAT, obed ushuru mane ma wachiwo, onego beni igole, sami igole kaka jopiny iyudo services. To
en gima ber ni jatelo David Wahiga dwaro mondo gini obed reduced by 50%. To samodo mondo gini obed reduced, en adier ni kata joma tiyo ofise madongo ming'ado pay as you earn, gidhi dala gi pesa moro matin. At the end of the day bokwane services. To penjo monego beni wa penjo ni samo ng'ade moduoke 50% atamalo 50. Pesa kumane pesa no dhiye kapo ni ndara. Wadhi golo kanye pesa moro mwamedo kachacha mondo wamed yudo these services. Kapo ni neno hospital no nyiewo yedhe, wadhi golo kanye pesa moro makoro because wase reduce my wadhi golo maro kanye mondo waket kachacha mondo wamed yudo yedhe hospital. Ka en pesa mane dhiye ensure ni jini gi pi, wadhi yudo pesa moro kanye ma wakelo mondo wayud pigno. Koro nego beni sama jotelo ginyiso wa gimoro, ng'eni nitie weche moko ma jotelo ginyiso wa maber kendo mit winjo. Kendo jopiny ging'eyo ni magi weche ma konyis jopiny to jopiny bro gonegi kura, but jopiny onego penjre ni sama wang'ado mae by 50% en gima ber, because kapo ni ing'adaga 20,000 madhi e KRA to 20,000 no koro kidhi ing'ada 10,000, koro manyiso ni kana dhi ot gi siling 20,000 kata 30 koro dhi ot gi 40,000, but kumane pesa ni dhiye, services mane pesa ni kelonwa wadhi yudo gi koa kanye, wadhi choko pesa koa oko gaka gope koso wadhi yudo pesa ni kanye. En gima ber kendo en gima ber winjo, but kwa time to wadhi hinyre kaka jo Kenya koso wadhi winjo maber. Mane penjo monego beni wapenjre. Erokamano. Kasomo moko kuom ote ma bende pod aneno ka uoronwa okinyi ma kawuono nyakora Ramogi jang'ang'isi ni nyalo oronwa ote mari namba mar 3 Facebook kacha wantiere live ote thoth ahinya, kata kamano ok wanyal somo gi duto aka wadhi mbele kod chenro ma kama. Jackie Nyarmodi wacho ni I saw Gachagua in Ruto and Ruto in Gachagua. Ruto has for a long time been overrated. Yvonne Nyogrile modwa dual ema omake aka bende wacho ni oonge kod bidhruok e yo makane no ka bende wacho ni osebedo kotaror kod Kimwarer oduma ka kucho ni en okia pesa mane ochiw yet no wacho ni bilion 21 ne oket tenge ne project makamano. Mara ochako wacho ni bilion 9. Magi weche mabende owacho ni Jackie Nyarmodi wacho ni Mano Ruto okne olero yo makare. Philip Olo bende wacho ni twak ne mit Raila no kuodo wiwa kaka jopiny nikech ka koluor romo gi Ruto to ere kaka wadwa bedo kode gadiera. Ruto osekao piny, wacho ni en Philip Olo kowuok Nairobi kae. Nyakora Ramogi jong mago mana moko kuom ote ma bende uchwalonwa okinyi ma kawuono ka bende wadhi mbele kod twak marwa kod Morina Kemunto. Morin Kemunto anno ka samarwa ma bende no miwa dhi mapiyo ahinya. Kaluore ni twak machalo kod magi ne waneno ka obag kanyo twak mar jolar kom governor e county ma Nairobi ne wantiere kanyo kod jolup jolar kom ten Kenya. Ka odiochieng' manyoro bende ne wantiere kod twaka mar jogo malaro kom tenda Kenya. Kaluore kod twaka ma bende osebedo e pacho ka inya to kata ka wang'iyo twaka mar odiochieng' manyoro ma bende nitiere jogo moko chopo to nitiere jogo ma ochopo. Twak ma kamano bende nyalo miyo japiny loko pache e wi jatelo ma bende obiro yiero. Nyaka luore kod gigo ma bende jotelo no wacho e kinde ma bende ne gichopo mbele kacha mar mondo mi odadhogi. En adier ni twak kata debates mitimogi en twak ma nyalo ko pach jomoko, mana kaka iwinjo jawinjo moro wacho kanyo ni en ng'ato nokuodo wiye ni nokobiro. Mo wacho kotieko statement ne to wacho ni gini candidate B emosekawe. Koro seche moko nyayudo ni ma en jawinjo manowacho ni bro gone candidate E kura, to koro bing ni candidate E no kobiro koro seloko pache ni ng'at moro ni ose convince. Ananyiso ga ji ni e campaigns ka wacha achiel kende nyaga loko pach ng'ato. Koro seche ma ing'eni ji mang'eny ok ong'eyo, though en out in the public because jo Azimio nondiko barua mowacho the reason why they are not coming, but ji mang'eny ok ong'eyo because debates gi ni neno gi ji mang'eny, millions and millions of people ne no debate ni. Koro nitie jomoko ma debate nyalo loko pache
to ogone ng'at machielo kura. Nitiere jomoko ma ose make up their mind. Emomiyo nawacho ni nitiere jok miluongo ni undecided voters. Joma pok gi make up their mind ni gidwa gone ng'a kura. Koro yudo ni gik moko machalo debates kae nyalo loko pachgi. Yeah. To undevoted and misewacho makare ni undecided voters kopogore kod weche gi mag debate kata mar twak mabende ibage galamoro sani odong' mana ndalo 12 kende. Josiasa onego bed ni timo nang'o mar mondo mi gitem kalure ni ilieko kata liekore ni e yiero ma higa ni ponono onge jatelo kata malaro komno mar ten Kenya manyalo chopo kwanata malo mar ombulu 50 kimedo gachiel. Ang'o monego bed ni gitimo mar miyo jogi olok pachgi gi sani mabende kinde odong' mana matin kende? Joyce, ndalo 12 ok ndalo matin. E siasa kata mana minutes, komi kata minutes iluongo nang'o? Komi kata minutes 5 kende oromo loko pach ng'ato. Koro anda med mana nyiso jogi omed timo campaigns to gitim campaigns gi kwe. Gimed timo campaigns ndalo 12 pod ng'eny. In fact ok wakwane ni ndalo 12, wakwane ni ndalo 11 because nitiere kuma kochopo koro iloro campaigns koro jirito mana dhi e yiero. Koro gitim campaigns gi kwe pod nitiere ji mang'eny oko kachacha magombo mana winjo gik ma giwacho kaka gin ji 4 go. Kobiro at county level be jok mochung' e kombe mopogore opogore bet omed mana timo campaigns gi. Nitiere jomoko ma pod ginyalo ko pachgi but gima duong' moloyo gitime gi kwe. Gitime gi kwe mondo ko wadhi e yiero to wadhi e yiero mani gi kwe. Makata kochopo ni ji odhi e yiero to ji ok oyudo onge ng'ama oyudo 50+1%. To mana kaka chik wacho ji biro dok e yiero kendo ichak itimo yiero moro. Erokamano. Morinda neno ka samarwa mabende no miwa dhi karumo kinyi makawuono. Joneno magwa benda neno ka oro ote mathoth ahinya e Facebook kacha kata kamano ote makamago kwa nyala somo tenya kana muge jogo bero mana somo moko kuomgi ka watieko chenro mar okinyi makawuono. Morina wachni mogika ka waloro twak marwa okinyi makawuono ahinya nyako tudore kod twak amanyoro mano mar jolara koma tend Kenya. Inyalo miyo ponono Ruto, inyalo miyo atamalo adito Wahiga Mwaure bende inyalo miyo atamalo adi mabende ponono ne ginyalo yudo e twak mar odiochieng' manyoro ka watieko. Kawatieko to daer wacho ni ng'ato kaka Wahiga anya miyo atamalo 10 mano pacha kaka Morin. Inyalo wacho ni inyalo miyo atamalo 10 tang'o momiyo imiyo atamalo makamano. Gimomiyo anya miyo atamalo makamano en ni no temo kelo issues odwa timo kobedo jatend piny mar Kenya. But issues go an kaka Morin no komula. Tang'eyo ni nitiere jopiny mang'eny moko mulo. Mana kaka sawacho, watch taxes, watch reduction of taxes, mano gima wanya wacho ni nya konyo piny Kenya. Kwa doke watch corruption, wang'e maber ni nitiere ji mosetimo gini. To en gimomiyo mi 10% ni en because no laws about corruption gi kaka odwa ensure ni corruption orumo. And especially watch mar kelo pesni moko ma ji okano loka mondo kel kae. Kapo ni nyatim mano to 10% oyudo. To kwa dok ir Ruto, again Ruto anya miyo 30% because no temo an gima no mulago ni en odwa temo mondo wabed gi automated ways of collecting revenues. Mano kende gima no mulagodo because mane thuond wach maduong' makelo dhier maduong' e Kenya ka. Kapo ni yorego inya din mondo pesa mang'eny obede e Kenya ka to kata gope mang'eny ok wadhi kawo. To mogik chieng' tarik 9 akwayo jopiny because en ratich mondo iwuog oko mondo igo kura. Wawuoguru oko en ndalo achiel wago kura. Kwasego kura warit duoko. Ka ng'ati oyudo gino ber. Koko yudo be mana kaka iwacho nitie yore mang'eny. Koko yudo onya dhi e court mondo wa appeal to kata kopo ni ok yudo ni ore marima to nya konyre gi jok moyudogo mondo wabed gi kwe Kenya because there is life after elections. Erokamano.
Erokamano ahinya Morina Kemunto kuom kawo thuolo mari mar mondo mi wabeda kod twak machalo kamae mar nono twak mar jolara Compton Kenya mabende otimore odiochieng' manyoro. Erokamano ahinya kendo ibed kod odiochieng' maber Morina Kemunto ka intiere boma ma Kisumu kono. Nyakora Ramogi Juang anyisou ni uoro ote mathoth ahinya. Kasomo moko kuom ote mabende podi donjonwa okinyi ma kawuono ka watieko. Martin Ochieng' akumu wacho ni Mwaure debate was mature than Ruto. Kowacho ni I would rather vote him than Ruto. Mano mana pacha. Moko kuom joneno magwa mabende neno okinyi ma kawuono. Engineer Lazaro Kanyamboka bende wacho ni ere kaka Ruto wacho ni obedo victim of land conmen. Aka bende wacho ni position mara Ruto be onyalo ng'iewo lo ka ok ocheka kod survey adiera. Donge magi e gika mane omiyo Raila wene pinya odhi ogo propaganda koda miriambo. Mago mana moko kuom ote mabende uoronwa okinyi ma kawuono. Kata kamano nyakwa Ramogi Juang ote thoth ahinya anyalo mana goni erokamano ahinya kuom tudri kodwa okinyi ma kawuono. Kinde mabende ne wamedo nono twak mar jolara Compton Kenya mabende otimore odiochieng' manyoro. Nyakwa Ramogi Juang gie thuolo ni yiena mar mondo mi akaw yueyo matin tok yueyo marwa. Chenro pok orumo, chenro podi ielach kendo podi nitiere weche mopogore opogore matimore odiochieng' ma kawuono ma podi wabiro medo menyo ni nyaka ng'omol kanyo sa 6 mar odiochieng'. Tok yueyo marwa pod wabiro duogo kod weche manyien. Kik idhi mabor. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ben Olonde Kani Nairobi, Ma Ramogi TV. Ni kwa Ramogi? Mahilo mwende Ramogi na itwakilo ni manangoli. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nongo nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Pok gunde ng'eny nikech medo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be ka nyalo kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebedo industry for so long
los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kiki ye mar pok kod talanta bayi, chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi, kitayo kod an Sharon Ong'ao. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek sa 1:45 mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka Kama mzuka umepanda twende paka chini. kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag tiedero, ngoma uwake, Akimwaga pesa nitalegeza. thum dagmor, Ramogi Night. Getira jane gala. Magi te mana e Ramogi TV. Aido gari tera we go. Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Mwenzangu, kwa siku hizi upatikani kwa simu, mara nakupigia, mara busy, mara mteja, mara network issues. Mambo yako ya kizunguzungu mengi. Kwani kushika simu shingapi? Ebu nieleze, kushika simu shingapi? Dial *860*412# to get Shingapi. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Weore nyakoro mugo jawang kendo e kinde ma wantiere ka wanyama kata chako penji ni iriyo e yo machalo nade, intiere kanye to yudo e yo machalo nade machiegni ma en chenro mar piny kama koro dani watudre kod jofwambo kuonde ma opogore opogore e piny Kenya. Chenro morumo sani ne nono twak mar jatend piny Kenya, jogo malaro kom mar tend piny Kenya. Ka okinyi ma kawuono wada mana rango ni gik mage matimore e piny Kenya. Konde duto arwakini machiegni anyinga Cleophas Oluoch ka sani wada chako gik ma opogore opogore. Nitiere gigo ma wada chako gota ahinya warangane kaunti ma Mombasa. Gino matimore kaunti ma Mombasa jafwambo marwa mantiere kaunti ma Mombasa Mano George Aoko omiyo waleri gigo matimore kanyo. Mano twak ma apis mochung'ne duon buche mopogore opogore, mano registrar mar duon buche mopogore opogore e piny Kenya romo kod jochung' mag duon buche bende kotelo ne yiero odiochieng' madhi timore dwe mar 8 tarik 9 igani mar 2022. Watudre kod George Aoko kani Mombasa mondo mi wachal mar wach sani ni weche ochopo kanye to bura ni kanye to ginang'o gini magi twake. George Aoko mi wachal mar wach kiwuok e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Mana kaka iwachno wantiere kaunti ma Mombasa kuma kawuono apis jandik duond buche mag siasa mano midendo ni ORPP kawuono obago romo gi chief agents mabiro chung' ne yiero manie counties adek e county kadhodh nam chumbi kae ma mano en county ma Mombasa, county ma Kilifi to kod county ma Kwale. Kuma gitime ikruok kata gipuonjore dakika mogik ma koro ang'eni kinde yiero koro gichopo ging'eni to ikruok mane ma gin godo, ang'o gini ma pod gikia, ang'o gini ma ging'eyo. To mathoth adwani wawuoye gi achiel kuom jogo manie Peace Office of Registrar of Political Parties mano e county ma Mombasa kae onyiso ni to ang'o gine magitimo ikruok mage magintiere godo. Machiegni ahinya chaka gi nyingi tinyiso ni to ang'o mutimo e odiochieng' ma kawuono kae. Erokamano George, iluonga ni Obonyo Ezekiel, atiyo gi Office mar Registrar of Political Parties, an machung'ne Coast Kone. Kawuono na wabago romo gi agents mag political parties kawaiko gi ondamo mogik mar yiero mabiro timore tarik 9 dwe mar 8 to nyaka wapuonj agents mondo ging'e ni to tijgi en ang'o chieng' goyo kura. Iyudo ka nitie agents moko ma agents gi ma koko puonj maber to gin magikelo ga tulo mag siasa gikia gik monego gitim. Koro kawuono wamiyo gi ler moyangore e gigo moyienegi gi sheria mar timo to gik moko onego gitim. Kamano. Ang'eyo ni nitiere moko kuom giko kadwa timo yiero e thuolo mokwongo. Akia ni neno ka ikruok gi chal nade, ang'e ni gikikore. Awinjo ka moko wacho ni koka gidwa time mokwongo, moko nosetime kinde mokalo. Akia ni ikruok mar to chutho joma nyien gineno ka chal nade. Kawuono gima dhi mbele ka ni gima parties oyie godo ni agents ma kawuono okawo jogo kaluwore ga gogi kaka dongo kaka giting'o chumbe. Wakawo agents ma wigi lew kendo winjo wach. Ikipuonjo ng'ato sheria maber mowinjo mong'e ni kodhi e polling station to en tije ng'iyo kaka yawo gika kaka inyumo ombulu to gimokia to penjo presiding officer to dhi adhiya makare. To kinwang'o jogo ma samoro biro dhi e polling station kosemer odhi saa 2 okinyi koro kochago nduru ni ballot box ni osepong' nade to koro nochago saa 10 okinyi. Koro nyaka jo party ng'e ni gikawo joma wigi lew ma obedo ng'ama nindo ka fresh kata weche mama oketo kando, weche ng'ama dichuo oketo kando to saa 11 okinyi osedhi od go ombulu to timo gima sheria oyiene mondo otim. Nyaka bed kachago okinyi mondo ne ka ballot box ni nono sama iyawe mi chak record nyaka seal numbers midhi loro godo ballot box ka to basi ng'iyo to ang'o manika to ang'o monego bedo nika mane kaka wadware. Gin weche mage mutemo jiwo, ang'eni weche to ng'eny tango, weche mage maki mutemo jiwo gi seche makoro okogik kinde yiero. Watemo jiwo gi ne yiero ok en uadui. Kendo nyaka bed ni gine peace ambassadors ma nyaka ging'e. Nyaka gidhi gibed peace ambassadors to ging'e ni kata mana bati bed ni yiero ng'ati machal nade. Gikone na achiel ma biro dhi to achiel biro rem. Koro sami bedo ka ni ng'ata dhi yombo, bed king'e ni ng'ata no bende dhi rem. Kamano. Wayude achiel kuom jogo mobiro puonjore kawuono chaka gi nyingi to inyiso ni to ineno ka puonj ni dhi kodi nade. Gi nyinga an Merita Wuoro Uma ka chung' kae to ae lo ma Changamwe. Amor ahinya gi puonjruok ma wantiere go kawuono nikech chutho mae gima ne wadwaro mondo wang'e ni to koro sama wantiere piny kuma wadake kocha ang'o ma jowadwa ma jo RPP bro dwaro wagodo. En ler makare kendo waneno ka puonj ni dhi kodwa maber nikech wachopo e winjruok ni sama gibiro mae gima kama ma gidwaro kuomwa to koro miyo wayot ni wadhi puonjo kata agents ma magwa ni it is not a matter of being rowdy kata mondo udhi ukel koko to chutho sheria mar yiero nikech dala ka dala nigi chikene. Koro kimiyowa chike midwaro wago e odiochieng' mar yiero kata kochakre sani gi period ma koro wachopo e yiero wago erokamano ahinya kendo puonjruok ni to koro dhi kodwa maber.
ahinya. Wayudo ng'at machielo ka nyisa ne to into nyaka sani ere kama samore no ka ng'ikruok pod nitiere ka koro aneno ka koro wachomo yiero chaka. An nyinga Caroline Awuor. I represent Kisauni ward. Kisauni mangima. Nyaka ne wadonj ka training ber. Wabiro mondo mi wa yud puonj makare kaka wanyalo dhi party agents wa mamoko mondo wanyisgi kaka onego bed ni mpangilio biro bet tarik 9. Yes. In wuoni no ka ikori in gi information moromo mar tayo yiero ni. An aikora kendo mar winjo duto te mang ne gi puonjwa mondo wadhi wapuonj ji mashinani agents wa mwayiero mondo bi okonywa chieng election. Yes. Sana. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mano e twak madhi mbele kaunti ma Mombasa kaendi kuma agents ipuonjo ka ikruok ne yiero mondo mi chopo kinde no to koro yudo ka gin information mora wach mora monego bende gitimo to kod tijegi bende giyango ni to ang'o monego bende gitimo to ang'o moko onego bende gitimo. Maendi en achiel kuom sigana mwaluwo kuok e kaunti ma Mombasa kaendi kendo wabro kete maler ni janeno mar Ramogi TV e twakwa mabiro. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko kuok e kaunti ma Mombasa kuom report ma kama. Ne geno marwa ni ikruok gi duto e oganda dhi mana neno ni yiero bende otim ne yo makare kaluwore kod ma kamano mag jo riwruok no mochung' ne duond buche mandiko duond buche pachoka mano ORPP kaachiel kod agents mopogore opogore. Nyakora Mogi Jongo nowacho ni wadhi nyime kod weche manyien matuche kor gwenge ma opogore opogore. Wadhi e kaunti no ma Narok mogojo ne familia moro e boma ma Narok manyo ratich nyargi tok japuonja ne chwade malwete ne otur kaluwore kod min nyathino. Owacho ni nyare ma jahigni 11 kendo mana ja klas 5 ne ochwad tok timo penj mane owach ni orem chopo kwana madwarore. Omedo ni ne oko fwenyo hinyruok makamano kata hinyruok mar nyareno maka mokwongo mano kata kotame timo tijege magot. Omedo ni japuonj maduong' mar skunno nonyise ni japuonj mane otimo kamano no riembe tich. Owacho ni okang' mager owinjo kaw kendo tim mar kamano mar chwado nyathi kendo mar chwado jopuonjre makamano morem onego rum chutho. The teacher came in the class after assembly. He started saying, if you head below 13, come in front. And then he started beating us. And then I started feeling pain on my hand. That's when I started using my left hand. My mom asked me, why were you using your left hand? I said, Mr. Zachary bit my hand and I started feeling pain. So mom took me to the hospital. So it was in a severe crack. Yes, and that's why I was put in a plaster. Kwenda hospitali ndio akaandikiwa hadi x-ray. Kwenda akapigwa picha ikaonekana ilikuwa imevunjika hapa kwa wrist. Kuenda shule kuambia huyo Madam Dorcas, then tukamuulizia venye ilikuwa. Akasema wacha wakaongea na director wajue vile itakuwa. So hata nilikuwa nauliza, kwani kama mwalimu wako huko ndani, mbona hiyo shule isichukulie hatua yeye mwenyewe wanini waongee, then kama ni kwenda police station wampeleke. Sasa hao walimfuta kabla hata walijua sisi tulishaenda police station na huyo mwalimu haonekani hadi saizi. Mana kama ne Ramogi Jongo wawuok e kaunti ma Narok kendo wadhi e kaunti no mantiere imbo mar Kenya. Wadhi nyaka kaunti no ma Bungoma kama koro ayudo kanyo ni jotend obila mane kaunti ma Bungoma yudo puonj koa kuom duol matayo yiero pachoka ABC mano moting'o chiwo arita kuonde luto ombulu nyaka kinde ma yiero dhi nyime. Apisa mochung'ne weche yiero e kaunti no mano Grace Rono wacho kanyo ni gisechako yudo gig luto ombulu mopogore opogore ka bende pok giwinjo ywak mora
ewi yore mopogore opogore ma arita nyalo bedo ni injao e county no. Komanda mar obila Francis Kooli owacho kanyo ni en ting' japiny ka japiny mar neno ni kwe obedo. Kendo owacho ni giikore mar chwalo arita makare, arita mar kwe e kindego mag yiero. Kamanda maduong' bende county no ochiwo report machalo kamano. This training mainly is for the security personnel, who in turn will also be the poll officials, because they'll also be manning the polling stations. So we are sharing information on our preparedness. We have a number, about 50 of them from 13 sub-counties. And from here, they'll be able to go back and also train the other officers. We have also another training which is going on at Mabanga Farmers Training College. We have a number of 225 people. We are training sets, who in turn are going to train now the POs and DPOs and then to the clerk level. We are complying as law enforcers to ensure that the IBC achieves its objective. And in terms of security preparedness, all are being shared in this training, and questions posed and answered so that we clear and also clear the gaps that are there and assessing of all threats for the purposes of mitigation. So ours here is actually to bring our stakeholders in security sector to understand their roles and conducting themselves professionally as provided for in law. Ramogi Juang kwa wuok Bungoma kanyo. Weche mapod otenore ni yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 tarik 9. Gik mage matimore kaunti ma Kisumu wadhi ane bende achiel kachiel mondo winjo ni gigo matimore kanyo. Alam makende monego bed ni bago odiochieng' ma kawuono kod joma mine mantiere dinde mopogore opogore. Mago miluongo ni jogo matayo nyirombe mopogore opogore kaunti ma Kisumu romo. Atudra kod Millicent Adhiambo kanie kaunti ma Kisumu. Millicent, romo makamano monego bed ni bago odiochieng' ma kawuono ochako to chenro gi dhi nade? Kama ino mar wach giketo yango okinyi ma kawuono inyalo miyo twak kiwuok e kaunti ma Kisumu. Ero kama na Cleophas achiel kachiel kowuok e magawa moro mabende en headquarter mar NCCK, mano National Council of Churches ma pacho kaendi, kuma bende joma mine wang'ni owuok oko mondo migi go dwondgi piny mondo migi nyali yalo weche motenore kod kwe ma pacho kaendi motelo ne yiero mabiro tarik 9 dwe manyien. An kod gi kaendi mondo gimiwa pachgi nyisowa ni to pile waneno mana ni bishobe ema wuok oko ka yalo weche aina gi. Ang'o miyo gin kaka joma mine ma wuok e kanisni mopogore opogore ne giyamwa ni wang'ni nyaka gin bende gigo dwondgi piny mondo migi yal weche kwe. Machiegni ahinya abo chako kodin kaka bishop king'iyo kamera kacha kichako gi nying mon lernwa ni waneno ga ka bishobe joma motenore joma wuone ma wuok ga oko mondo miyo go dwondgi ka yalo weche kwe motelo ne yiero mapacho ka. Ang'o miyo un kaka joma mine ma wuok e kanisni mopogore opogore wang'ni no mondo bi ulos wegi mondo mi uyal kwe ne jo Kenya motelo ne yiero mabiro tarik 9 machiegni? Ero kamana ahinya. Nyinga iluonga ni Archbishop Betty Onyango. Awuok e kanisa mar African Israel Nineve Church. To ane migawo mar NCCK mar riwruok mar kanisa. To kakipenjo itimo maber, mane romo mar mine mane migawo mar NCCK be neno ni mine nigi role, nigi tich ma ginyalo tiyo e wach mar kelo kwe. Waseng'iyo matut kata kaka muma wuotho, kaka piny chal, kaka yiero ringo, bang' yiero tok yiero ka yiero. To waneno ni yiero ni nyaka wan mine wawuog oko. To moloyo sana e pinywa mar Kisumu ka. Wawuog oko, wawuog gi jok mopogore opogore mondo wapas negi message ni gima mine dwaro en ang'o. Wadwaro kwe, omiyo waoro duondwa e riwruok ma kawuono kaka wantie ni. Waoro duondwa mokwongo ni ng'ata ji oganda te ni en Juni en tiji mondo iwuog idhi vote. Koro wasayo jowa duto ni voting en right wa. Koro wawacho ni wawuoguru mondo wadhi waluto ombulu. Mar ariyo wanyiso jok miluto negi ombulu ni ok wadwa koko. Wuok mondo wadhi walut ombulu wabiro timo. To kwasetimo mano, ker miwa uru kwe mondo uyie gi duoko
kaka ombulu chalo. To mondo mi giyie gi duoko ni mondo wayud kwe, wanyiso jochung' ne yiero magin jo IBC, miwa uru transparent. Yiero man ji te neno ni ng'ane to lo kata ng'ane to locho. Mok gik moko mopod wabro dhi chako ni doge sava kia doge ang'o gigo wadwa ni kama iluto ombulu ni kokwane to jok mochung' kanyo neno adier ni ng'atwa to locho kata ng'atwa to lo. Mane madhi kelo nwa kwe. To mane gima wawuok mondo wasamine te ni wang' ni wadwa wuok oko, mine dhi bedo nyaka observers, wadhi bedo nyaka ndara, to wadhi tiyo nyaka gi lemo, wadhi tiyo gi yo mora mora matimore mondo kel kwe. Wadhi nyiso jochung' Honorable Ruto ni wadwaro kwe, wadhi nyiso Honorable Raila ni wadwaro kwe. Mae gima duond mine ma Kisumo wacho e migaoni. Erokamna Kenya medo mana matin waneno ka bende tinde jo nomine ochung' mang'eny ahinya. Unyalo chwalo duondu nade gi nafas ma un godo e weche motenore kod yiero kod kwe mulando kawuono gi puonj ma bende uchwalo negi? Wachwalo ahinya ni mondo gima duong' achako gi nyinga Deacon Christine Anyango Dhiambo ai kanisa mar Kenya Mennonite Church. Kendo ka wantiere kae kaka chokruok mar kanisni mopogore opogore, wacha ahinya ma chando chunywa kendo mane miyo chunywa bedo gi chwer ni Kisumu oseket kaka hotspot mar ndalo mar yiero ka yiero. Kendo mano no chando chunywa, omiyo ne waparo ni mondo wabed kanyakla achiel kaka mine, nikech kinde ma tulo timore to wan kaka mine walus chuowa, walus nyithindwa, walus gigwa mang'eny. Omiyo waparo ni wabedi kaka mine kendo watudre wach lemo ka watudore kod Nyasaye, to kendo kwakwaya ahinya ni mondo joge kuma ousika gi weche mag yiero kapodi e ndalo campaign e kinde mwabro yiero to gi tok yiero wadwaro ni mondo kwe obedie kabisa. Kendo mane wach mwawuogo ka wawacho ni kata chieng' ndalo seche mag yiero wabiro bedo kwa lemo, to waduto wakwayo ni mondo wawuog oko wago ombulu to kwe mondo bedie tok mano. Mana kamano Cleophas okadwa dhi mang'eny ahinya nikech magi weche mabende pod walidha ka ng'ocho seche mabende wayango gi ayange seche mag migago ang' wakel gi kuku gite ka bende pod wadhi medo go mbaka kod joma mine kaendi mondo ginyiswa ni to weche magi mabende gida puonja ahinya ne oganda. Wayudo ni sani nyaka jalup nitiere mine mabende ochung' e telo kaka achiel kuom gi gin Martha Karua man jalup Raila Amolo Odinga maneno gai mar Kenya Kwanza. Role mane magin ka joma mine to gin ang'o gini motegno mabende gidwaro chwalo nyime mondo mi kweno endi ochope it joma mine kod nyithindo kod joma chuo mondo mi waneni e yiero mabiro ni endi tungri mora moro koneno. Cleophas an kumi mondo idhi nyime gi laksecheni. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Kapod in kuom kanyo akwayo mondo yweyo bede yo moro makare e kinde gi duto bende ma oganda ochomo yiero maduong'. Mana kamano Millicent Adhiambo kani Kisumu. Wadogo ire kendo weche manyien maga migago mondo miwa weche manyien mabende tucho e county no mag Kisumu. Kotenre kod alama kende mebago kod joma mine mantiere e county no motelo ne yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Kama chielo bende nyakora muge jongwa darango weche motenore gi yiero mondo yiero timre yo makare. Nitiere jok moko manyaka gwelo mopogore kagi kacha itimo gi yo machalo nade. Nyakwara muge jwang' nitiere migepe mopogore opogore monego bed ni gwele ji. Nitiere jogo man gi ng'ol, jogo marowere, jogo mamine mondo kwan gi duto bede yo makare kata ka gintiere od bura. Wach mokelo ni sani en ni ji man gi ng'ol mopogore opogore e boma ma Timawe kar chung' od bura ma Buori e county ma Meru okwayo IBC mondo one ni yiero madwe manyien otim e yo maratiro kod kwe, ka giywak ni githoro bedo kama tek moloyo e kinde tulo mag siasa ka tulo makamago owuok, kane giloso e kinde mane gibago romo kod jodongo kachiel kod anyuola ma jogo mantiere kanyo manokedo ni Mau. Oganda go owacho ni malingling masani wuok ni biro kelo, owacho ni manyalo wuok kanyo biro kelo koko e kinde yiero. Onego los mana sani mondo ne ni yiero otimore maonge lweny. Hakuna masomo inahitajika kwa uongozi wakati unapewa, na usidanganywe. Hata Yesu hakuwa amesoma na aliongoza dunia. Usitishwe na masomo, isipokuwa usomeze watoto. Yule
mtu alikosa masomo na uko na hekima, ongoza watu wenu. Leo hii na waongoza, kwani kuna degree ngapi? Wale wako na degree wakikuja hapa hata uwezi ongea na yeye juu ya madharau. Tunaomba MPC washughulikie sana sana amani. Amani ndio tunahitaji, kwa sababu bila amani hakika Kenya itaishi kuwa walemavu wote, na tukikuwa walemavu sisi wote, nani atasaidia mwingine? Tena tuseme vita ikitokea, mimi kama mimi na hii miti nitatorokea wapi? Nitauliwa tu bure, watoto wataachwa mayatima. Nominations ikifanywa, tupatiwe sisi watu walemavu, tupatie nominations, ikuwe MCA, ikuwe MP, yote inahitajika. Nafasi yote kwa serikali. Tunaomba kabisa sisi kama walemavu tupewe. Ramogi juang mage wach mantie kanyo motenore gi yiero mana kaka ni winjo Raila Odinga en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party mano Raila Amolo Odinga kawaloso pod ewi Raila Odinga odiochieng' ma kawuono kampen mag Azimio la Umoja oter e kaunti no ma Laikipia. We winyane kaka weche ma kampen dhi nyime e kaunti no, kaka Eric Owenga bende ni kanyo to luwo wach machalo kamano kowuok e kaunti ma Laikipia. Hajafikia ile mashamba ya watu anataka. Hiyo ndio alijibu jana. Kwa hivyo ataendelea akiwa president kuchukua mashamba. Since enough is enough, which means enough is not enough to him, according to him. Mimi nataka kuambia hivi. Nchi hii tunataka amani. Amani kwa sasa na amani baada ya uchaguzi. Tunataka Wakenya waishi pahali popote walipo. Tunataka Wakenya wakae kwa amani, wasomeshe watoto wao. Mimi nataka kumwambia nyinyi, mkitaka kuwa kwa shida ya ajabu, wale watu wanaopendana wa makabila tofauti wanaoishi pamoja, mumchague William Samoei Ruto. Ile mambo yake hata ya uchumi, ile modeli yake ya bottom up, hakuongea hata neno moja vile atakavyoguza uchumi wa Kenya ili tupate wawekezaji wa viwanda, tuongeza ajira kwa watoto wetu wanaotoka katika shule. Ruto hajui. Akili yake kuja kwa serikali ni kutaka kupora. Mimi sitaki kuongea mambo yake mengi. Mimi kitu nataka kuambia baba ya kwamba tunakuombea Mwenyezi Mungu, wewe umesimama sawa sawa, sera zako na mama Martha ziko sawa sawa. Tarehe 9 mwezi wa 8 mimi najua utachaguliwa, na mimi nawaonya wa Kenya kama mzee wenu. Mimi nawaonya, mimi nawaambia sasa, msicheze na kura yenu. Msicheze na kura yenu nyinyi. Msiuze kura yenu. Shanzi sana. Ramogi juang mano kampen mabiro ni kanyo achiel kachiel kawuok e kaunti no ma Laikipia. Mineno kanyo mano kampen mar Azimio. Mineno kanyo Atuoli osewuoyo, Atuoli mano jagoro maduong' mar riwruog jotije pachoka mar Kotu. Kendo twak kanyo nitie jotelo bura mochopo kanyo. Ang'o kelo report ma kamano ka wayudo Eric Owenga achiel kachiel weche manyien mag migago kagi kacha, kendo mano bende mar oimore. Koro wawinja ne gigo matimore piny Kenya. Wadarango bende chal mar wach twak mar jogo malaro kom ten piny. Ahinya mano malaro ten piny Kenya emwalosi odiochieng' ma kawuono. Nitiere kae kod okil Kamaloka mano Charles Midenga riwre kodwa mana achiel kachiel kae. Okili machiegni. Erokamano Cleophas. Okinyi ma kawuono bang' ka isewinjo twak mar jalupa jatend piny Kenya kachiel kod David Mwaure Wahiga malaro komno mar jatend piny, inyalo keto gi ratil mane? Inyalo wacho ni nyaka sani gigo ma chiegni gi chuny oganda ka wachomo yiero bende ne oloso odiochieng' manyoro? Mokwongo kwa chako e weche mane ipenjo jok manodhi kanyo, Mwaure to majagano party to gi Dr. William Ruto, ineno ka penjo mani penjo gine gin gik ma affect oganda kaka somo, kaka economy, kata agriculture, to duoko na oken duoko man nyalo konyo to piny. Kwa chako wach mar Mwaure Agano Party, kano penje weche mag somo, en mostly ineno ko wacho ni odhi timo gimiluongo ni asset recovery. Tene manyonge mane okaw through mibadhi mani oko, tipenje ni to koro seche miwacho ni dhi kawo asset recovery,
pesa ne udhi bedo ready by January koso kesa en gima process nitiere gik miluongo ni internationally recognized ni treaty piny makae no gi piny makocha nyaka bed piny magi sign magine to ere kaka pesa gi dhi biro koro ne nitiere rem mar paro kabisa mane ok nyal tucho widhano to ka iwacho rem mar paro machalo kama nikech magi nyalo bedo gi limiti moko ma piny owacho obedo kod pinje mamoko kama nitiere bengi ma kamagi samoro kiwacho weche mag treaty ma kamagi ka donjo David Wahiga Mwaure en okil kama loka maduong' ahinya e piny Kenya kae rango nyalo bedo ni chike gi okia koso kia mar chike kata gima chik wacho akanye kinde gi tainya e kinde ma akiriki ma campaign ochopo to ganda chomo yiero okanyal ng'eyo ni noikore machalo nade to for the first time kada moderators kada jok mane tayo wechego ne wacho ni mokwongo ni penjo jogi ne opok wamiyo ng'at moro amora koro in kidhi kucho gi pachi iwe ni dhi penj economy iwe ni dhi penj bottom up to gin gi gik ma penjo magidwa penjo ma specific ma nyaka idwoki ineno ka Ruto ne nie tago maliet no dhi gi bottom up gik machalo kama to ipenje gik machalo mag integrity kada tim mar dhano ipenje ni in deputy president tilalamika iwacho ni gik moko pok odhi maber ka sirkal otimo gima ber iwacho ni in emitimo koro ineno ka kata nowuok ng'at ma wanyalo wacho gi dho ngere na very disappointed man tiende ni gik mano dhi wacho ok openje en gimipenji very specific questions ema nyaka idwoke kang'iyo kanyalo rate gi mokwongo Mwaure notemo from achiel nyaka apana nyalo miye 3-4 but Ruto noko temo kara matin actually kineno ka ng'ato wuoyo to kara mana ka ng'amo dhoge poro paro ok en sure gi gima odwa wacho gik bi penjo be gi penjo maleo ma either in gi duoko kata ionge duoko kiduoko tiende ni iriambo ne jopiny onge gima ler minyalo nyiso ji koro anyalo temo nyisi ni kata advisors mag Raila no temo maber kabisa kes weyo mar dhi ne kanyo en mane dhano kia gimilo ni Raila Molo Odinga to gi siasa mogoyo otimo gimiwacho ni the unexpected gimiparo no dhi timo chako timo gimachielo mane gimakete unique molo other people Etwak mag jogo mosebedo kalaro content piny Kenya ma kata e thuolo mokalo kirango kanyo higa mar 2017 ne ochopo kacha jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta ne ochopo kanyo kachiel kod jalupne mano William Ruto kana giwacho ne gidhi twak nitiere gik mapek magida losogo kod jopiny Kenya madawinjo mopogore gi twak makama kineno ka odiochieng' manyoro Raila ne kochopo jopiny moko nyalo bedo ni igowang' kata giwacho ni nyaka sani ne gigeno ni Raila Odinga kacha mondo twak kod William Ruto nyalo bedo gimoro machalo kachulo kuoro ni mano ne otemo mai kendo kinde ochopo matimo kama kata ka jogo masumo ne paro mopogore advisors meke mag Raila Odinga nyalo bedne gitimo gimoro makare to jopiny bende iparo ni okawe yo maber mano kachiel kod Wajakoya mane odiochieng' manyoro kochopo e twak makamagi anyalo wacho ni jok masumo ne Raila Molo Odinga paro no ken wach mar chulo kuoro gima notimore higa 2017 emane gik moko are very different gimotemo wacho ni sani odong' ndalo 13 mondo wadhi e yiero between now and tarik 9 dwe mar 8 onge gima lich ahinya madhi lokore kata ibede debate kata ok ibede debate jopiny oseamua matende ni twak ma oganda obedo go wacho ni magi twak mosebedo are komno mara governor nyaka sani governor ma Nairobi nyaka komni mara jatend piny jogi duto malaro kombegi onge pogruok moro amora ma twak makama kelo koso twak makama nyalo loko pach oganda matin mapon ntiere kidieny moro miwacho ni jogo mapok oloso pachgi malong'o ni ng'ama gidhi yiero abo nyisi Clovers ni loko paro en gima tin saidi wan gimiluongo constituency miluongo ni swing voters gin percentage moro manyalo wacho ni 16 kende jok modong majority of Kenyans ong'eyo ni wan wadhi vote kama to king'iyo kata gik mipenjo kanyo ing'eni ka in rally kaka baba ne ntiere rally the whole day sama in rally nyalo wacho you have the latitude inyalo wacho gimoro amora midwa nyiso jopiny mo jopiny owinji to kidhi kacha timi ipenji gik ma gin ema gidwaro ni iwinji koro ntiere pogruok maduong' kabisa ndalo chuok moko nyalo wacho ni
ni the debate kata owek the debate ni nyalo kelo pogruok maduong'. Iwacho ni kara mana 2017 Uhuru nokodhi debate. Pod obedo mana president de koro dhi retire. King'iyo kara Raila wacho ni the first person makata mano boycott an election 2017. What about a debate? Ema nyisi ni en gi uniqueness kata gimopogore gi jok debate gi matin ka yiero ema no se ng'anyo ka koro yiero ema no ng'anyo mine no chako dhi handshake chako do actually jine paro ni after 2017 ni koro Raila odhi bondo watiko rekode the next day ine no ko ogino mosore gi Uhuru 2018 Arambe House handshake mine no ko bedo sani makoro bedo president. Raila gik motemo wacho gi kako temo timo opogore kaka dhano paro mogik ibo neno ni owacho kendo no dhi bedo gi jopiny e social hall. Odhi luongo journalist kaka obedi go mondo owuo gi jopiny, onyis jopiny pache. To hie gimomiyo nokodhi kacha ok en luoro, en ni ng'at modhi debate godo nowacho wuon mamato kan mawacho. En ng'at mok mungwana, en ng'at moera yany, ok odwar dhi minore chilo gi ng'at ma en moluongo ni ngurwe. Ok onyal go amen gi ng'at mochido to en oler. E weche gi duto wach miwacho kanyo mangima mede odiochieng' manyoro ne onyiedhore lela ni gima ntiere nyaka sani en mano mar handshake makata mosruok kind Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta. William Ruto ne osiko gedo kanyo ahinya ka penjo gimomiyo Big Four agenda kane ok ochopi, gimomiyo dongruoge mopogore opogore ne ok ochopi, singo mane gichiwo nikech singo odiochieng' ma kawuono ka gichiwo ne oganda manifesto margi mane gigolo ne maling'ling wacho ni ne ket gi chal koda mano mane Jubilee ogolo mar Big Four kane gimedo more wiye, koro gichalo jok madhi bedo gi Big Five ka girango gigi duto ka gichomo yiero maduong'. Weche mag handshake gi mosruok, arita kwe gi idho mag nengo mar ngima bende e gigi duto ne ikawe yo machalo nade ka irango penjo mane openje nyoro kotenre kod nengo mar ngima ma idho, chal mar arita kwe mantiere gwenge go mag holo mar okak mano gwenge mag Kerio Valley kachel kod mano bende mag Elgeyo Marakwet gi mago bende mag Aror kod Kimore. Boneno ni agone kamano jok mane tayo chenro mar debate especially the media council to ginyoro wan Gary Latif to gi Von Okwara. Penjo mane jogi penjo ne gi learn from mistake mane gitimo chieng' mar Rigathi Gachagua ne wuoyo to gi Martha Karua. Ne giwene jogi ahinya makoro ji ne atakre ni chalo ng'at maguok makayo wadgi to weche mabeth no konyiso oganda. Koro nyoro nokoyiene Ruto mar wacho handshake kata mana wacho mar Rais Uhuru mane onge kode kanyo. Ini penji ni kipenjo kiduoko penjo tinyisi ni seche miwacho kama ne in deputy president to isebedo the deputy president for the last 10 years ang'o misetimo. Ibo neno ni penjo mora mane ipenjo William Ruto obedo tired gi ndalo mosebedo deputy president mano kumie thuolo mora mar bane ng'at mane onge kanyo kaka Uhuru Kenyatta kata mana handshake wach. Mar ariyo, manifesto kimiyo ng'ato thuolo ng'ata nyalo wacho manifesto kata singo ne an adhi timonu kama an adhi timonu kama to gima ne muhimu en ni penjo mag integrity kata temne weche mag law. Isebedo deputy president iwacho ni wan gi weche mag Muteshi, wan gi mag Weston, wan gi mibadhi mage mani penjo gik machalo kaka manifesto kado mie thuolo neno kado yora. Koro jokade riek mong'eyo ni mondo wakony jopiny mondo jopiny ong'e chal mar dhano nyaka wapenj ni to tim ni chalo nade. Isebedo sirikal from YK92 tim ni chalo nade. Mae gik mani penjo aneno ka pogruok ne nitiere gi kane Rigathi to gi Martha Karua nitiere studio. Timo oganda iwacho ni oganda inyalo bedo ni in jatelo tin gi kwetho moro ma samoro itelo negi. Iwacho ni kiti kata tim mari kaka jatelo en gimoro ma wuok oko ahinya yo makare. Nitie penjo mane ok oyudo yo moro makare nyalo miyo apachi kotenore koda weche mag luongo oganda gi nyinge moko mopogore kawuok kuom jotelo. E kinde gi modhi yiero iwacho ni keto dhano bedo kod paro mopogore kuom gino moparo ni jal ma kamae kako onego bed ni otayo weche ge. Wacho weche mag mganga kitendawili iwacho ni ng'ama chielo cha ni en mwanamke en mana ng'ama dhako mano ko wacho wach mara Eugene Wamalwa kano lose gwengego ma gimbo mag Kenya. Weche makamagi kana irango kane openje bende na yude yo makare to kako oganda wanyalo lokore yo mane.
Kamano Cleophas penjo maber ahinya. Ibo neno ni duoko mag Ruto gite noko yudo penjo mipenje. Apart from miwacho mag luongo ji gi nyinge mopogore, nitiere penjo mano penje e wach mar holo mar okak. Kidhi gwenge mag Samburu to gi Pokot e weche mag dhao. Mokwongo nowacho ni en sirikal emane bedo ka goe ne nitiere jok miluongo ni police reservice mano ket kanyo to koro jogi nogolo kane giwene gin militia kata jolweny mage. Koro to penye ni to dhao ni osebedo kanyo igni 30. Idwa temo wacho ni igni 30 sirikal ne dhao kodi tiene ni in sebedo ka sirikal dhao kodi tema koro kanyo dhoge no moko. Mano penjo mano koyudo malongo. Penjo mar ariyo mano koyudo malongo en wach miluongo ni gimiluongo ni VAT tax kata osuru e petrol. Ruto kiani nitiere vipengele kata gik matindo tindo ming'iyo maad mondo VAT tax obedi. Mano no koyudo malongo. To weakness mabedo kanyo en ni ida bedo rais te kia kata ka itayo sirikal. Mara adek en misewacho jatelo nyaka bed jatelo mamungwana obed jatelo madhoge pusore nyaka obed jatelo manigi luor ne jogege. Iwacho ni worthy competitor. Koro seche ma ungi campaign gi ng'ato okoningo bed ni bayo weche mopogore manyalo chwanyo chuny ng'ato. Weche miwacho nyaka bed gin weche makelo kwe to gi mariwo ji. Mago no penje Eric Latif no penje kaya nisiwacho ni ng'ani en mganga tiene ni ajuoga. Nisiwacho ni ng'ani en vitendawili. Dhoni wacho ni kena yancho kako tiyo kode ni yule mtu wa vitendawili kata watapeli. Oken wach muningo beni uoke rais. Kijagi wacho ni yule mwanamke kaka no wacho Eugene Wamalwa. Wang'eyo ne joma mine kata joma chwo wate nyaka beni waluorore. Nyaka beni wamiyo joma mine luor margi makende. Joma mine bomiyo joma chwo luorgi makende. To ka deputy president nyalo wacha ina no ok en wach makare. Koro ng'eny penjo mani penje noko duok gi malongo ahinya. Erokamano ahinya mano okil Kamaloka Charles Midenga kendo koro nyaka sani mane thuolo mano ayudo mar winjo pache koten kod twak makamano kar odiochieng' makawuono bende nitie gik mathoth matimore awagoni mana erokamano kuom yudo thuolo matok kodwa okinyi makawuono Ramogi TV nyaka Ramogi Ajwang' kawadhi nyime kod weche manyien ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party Raila Odinga mabende laro kom mar jatend piny Kenya loso e gwenge ma Laikipia ka odiochieng' makawuono wawinjane kaka oloso mana bang' kane Atwoli bende oseloso kata wawinje kaka chal mar wache ne kaunti ma Laikipia. Juu ya shamba ya Agricultural Development Corporation ADC ekari 16,000 ambayo imenyakuliwa na yule jamaa mnyakuzi. Jana alikuwa yeye anakanusha. Ndio sababu nilikataa kwenda kuongea na yeye. Nasema mimi siwezi kwenda kuongea na kufanya debate na mwizi. Sasa jana yeye mwenyewe alijifungia goli katika goli yake. Alifunga mimi bao katika goli yake. Amepiga peke yake. Hiyo shamba yeye mwenyewe alikanusha si yake. Kwa sababu amesema si yake, mimi natoa notisi hapa. Baada ya mimi kushika Biblia, hiyo shamba itarudi katika miliki ya umma. Ili nasilie, manake yeye mwenyewe tayari alisema si yake. Sivyo? Kwa sisi tumesema tunataka kuungana na Wakenya tuweze kupigana na adui wa Wakenya wanne wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Tutapigana na ufisadi vilivyo. Maana ufisadi inatoa mali kutoka katika miliki ya umma inaweka katika mfuko ya watu binafsi. Vile nyinyi mnajua hapa nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Kila siku nyinyi mnatoa ushuru. Ukienda kwa duka pale ukinunua chumvi, utoa ushuru. Ukinunua sukari, utoa ushuru. Ukinunua unga, toguru kubwa. Mkate, toguru kubwa kabisa.
Coca-Cola ndani yake, sigara mafuta sasa hiyo kubwa sana, kikunywa ile one for the road, hiyo ni mama yao sasa. Hiyo ni mama yao, hiyo ni bali yenu. Ramogi Juang mano gai marazimio la moja wan Kenya kaoloso e gwengego Malaikipia kama ochiwo weche ma opogore ma kampene kisera mar ombulu ka olombo jogo ombulu e county no Malaikipia mondo ogone riwruog siasa no mano marazimio la moja wan Kenya ombulu kochomo yiero maduong'. Ramogi Juang wada dhi nyime kendo wada mana rango moko matimore e piny Kenya ta inya bende we warange weche go motenore ne ikruok ne yiero mondo yiero odhi e yo makare. Ombulu nyaka go. Ombulu go ka igoyo gin ombulu mawuok achiel mano ka gintiere e duolno matayo yiero mapacho kamano mara IBC ma odiochieng' ma kawuono oyudo ombulu kata otesego mag ombulu ma bende koro sichopo kanyo. Wacho kanyo ni kidieny mokwongo mar otese mag ombulu mag jatend piny ochopo e pacho ka okinyi ma kawuono. Otesego odonjo pacho ka ndalo machuok bang' apisas matayo yiero kod joneno moyiedhi chopo e piny Greece marango kaka ne igoyo gi chapa. Jakom mar duol matayo yiero e pacho ka mar IBC Wafula Chebukati kachiel kod commissioners mamoko ne orwako otesego mag ombulu mag jatend piny ka gin moko kuom otese mag ombulu ma osechopo e Kenya e thuolo mara jumbe ariyo mokalo bende Ramogi Juang gima nyaka wapar ni ne nitiere ombulu mane ochopo mane wacho ne gin mag kombe mopogore mag seneta e counties mopogore mantiere piny Kenya. Kaka ineno kanyo mago pichni mabiro ni achiel kachiel ka otese kata ombulu iloro mano e paw ndeke mar JKIA mantiere buore Nairobi kae. Ineno gi kanyo ka gidonjo achiel kachiel. Pichni makamago bende ang' imedo mana yudo gi Ramogi TV. Ombulu koro ochopo, odong' mana ndalo 12 to yiero chopo. Ombulu makamagi ibogo e yo machalo nade. Ibiro gogi are chieng' mano wacho kanyo chieng' tich ariyo mano biro bedo kanyo tarik 9 dwe mar 8 mano dhi bedo kanyo ka yiero jotelo mopogore to gima nyaka wang'e ni singo makamano ogol jumbe 2 mokalo. Jumbe 2 mokalo go tiende ni nyaka sani gino mane oganda rito ne girito mana neno ni bende gidhi molo. Nowach kanyo ni jumbe 2 mokalo gibiro chopo pacho kae ka tarik 29 podi kaone tarik 27 ero gisemolo e pacho kae kendo kaka ineno gi apisas gosichopo kanyo nitiere arita kwe makare ka ineno mano mana ndege man kanyo koro mane mokele achiel kachiel ka ineno gi kanyo Ramogi Juang en kwan mar ombulu madhi bedo mathoth ka nyaka sani Ramogi Juang gima nyaka wang'e ni oganda jo Kenya mondikore kaka jogo madhi goyo ombulu ka diponi giwuok oko e atamalo 100 gidhi bedo kanyo 22,2.1 idhi bedo achiel kuomgi wuogo chieng'no mondo igo ombulu mari ka ikorine yiero kata mar yudo jatelo makare ma ibiro yiero kochopo chieng'no. Ramogi Juang wadhi mana nyime kod weche makamagi to ka ombulu makamagi bende chopo ka ineno kanyo pichni ma in go kanyo gima ntiere en ni bende ka thuolo moro amora nitie ochono otese goero koro osego chapa. Ruben Kigame entiere okang' mane weche manyien mang' biro ni saa 7 ka gikacha ng'ichwelo kod mano mar oimore ibiro bedo kod ng'eyo ni gik mage mantiere to nyaka sani otese mochopo e piny Kenya gintiere gi mage. Ramogi Juang wadhi mana nyime gi weche gi kaka ineno kanyo mano commissioner ma be neno kanyo Justus Nyang'aya owuoyo kanyo gi jogo marito wacho ni arita kwe man kanyo bende nitie moro makare. Odiochieng' manyoro ne osingonwa ni ka wadwaro chopo kendo walu weche gi achiel kachiel wabiro yudo thuolo mar chopo JKIA ka ombulu kata otesego mag ombulu ochopo. Ramogi Juang kaka iyudo gi kanyo jofwambo wantiere kanyo kendo ka wantiere koma wacho ni e studio karka to wakelo mana wechego kaka wamedo mana yudogi. Chebukati nitiere kanyo kachiel kod commissioners mamoko ma bende ochopo kanyo mag yuoro mar neno ni ombulu go ochopo e pacho ka e yo moro makare. Ramogi Juang mane report mantie ikori nyamana neno gi kanyo jotich bende ni kanyo mag JKIA kod mago bende mag IBC gineno kaka ombulu chopo kendo ndiko gi e yo makare.
Nyakora Ramogi Juang mana kaka ne wasingo ni weche manyien gi ka gidonjo to abiro bedo kodi kendo ka wan wangi JK kanyo kama otese mag ombulu osechopo. Wago niro kamano kuom bedo kodwa nikech jofwambo wa mantiere oko kanyo nitiere marango ni weche gi ochopo ni e yo makare kendo koro nyaka sani wasome ote magi ma isebedo kanyo ka iluonwa e yo makare. Nitie jogo mopogore mantiere kanyo, nitiere Anko Oriwo Samuel wacho ni oyudo e yo makare otese ochopo magoyo ombulu kendo mor mane pejo mar Facebook acha kapok yudowa inyalo mana yudowa kanyo. Kotenore kod biro mag otese magoyo ombulu e pachoka pachien mane waneno gi kanyo ka wantiere achiel kachiel ka kumachielo bende nitie jogo mokono wani yudowa e yo makare. Nitiere kamachielo bende jogo maneno e county ma Migori Theodora Omolo wacho ni oyudowa e yo makare kendo koro oyudo chenro e yo makare kendo wacho ni okil twak e yo makare kendo noluwo twak mara jatend piny Kenya e yo moro maber odiochieng' manyoro. Imiwa mana pach Nyakora Ramogi Juang e weche mopogore penjo mapenje mbui marwa mag Facebook ikonowa ni yudowa e yo machalo nade. Mane thuolo mano yudo kiny makawuono weche manyien pod thoth ikete mar Ramogi TV nikech yweyo mwaka osani wadhi mana tedogi koro mokanyo kar saa 7 weche biro ni mochiek kendo ibiro yudogi kowuok e counties duto mantiere piny Kenya mano kata kirango bende matimore Kaluo weche mage matimore kanyo au mabedo wangi koda iti are 12 mar okinyi wabedo kodi erokamano nyakuom bedo kodwa bende kama intiere kanyo ka intiere derodi kanyo erokamano kuom rwakowa are 12 nyaka sani Elo Joyce Oduor Sharon Ong'ao pod ntiere kaunti ma Kisumo kanyo gie kaunti mo Bay Migori koda Siaya kunene kanyo tumose wawacho mano riti masani ni mar director bende jo mak duol jo mak picha mano miyo chenro no biro ni achiel kachiel wagonu erokamano kendo riti masani e chenro mar mbako romo an Cleophas Oluoch imedo kete mane Ramogi TV kinde duto kikilok chenro ni ikete manaka